Ojuang jamo be. mcomarinash. Be mitna. Lakini Siasa orumo. orumo te. Nitie jomodong gi jomodhi. Wala wuyo gi jomoko. Mana jomodong. Jomodong. In ema ko wuoyo Wan kodi. kodi gi wach. Kaka nino no kwadwa richo. E kaka pod kwadwa posters gi kwadwa neno picha ni kumora mora. Wange ni yowang lakini okochuno. O kwadwa neno gi. In isedo. Wan kata koro yowang. Wan mamor. Lakini kiyie golwa posters gi okoro. Gol pichni ni kor gigo. Monda juoke. Be gi jo angla. Bende koro muone. Oyud kuma muone. Okwadwa nwanwa mang'eny. Wawacho ni kaka ni nyochine ni chulo kijende mondo muonika. Chul gi gol. Chul gi gol. mcomarinash. Wanto pok wanyiewo gari. Podi. Lakini nitie gimoro matimore gari kama matu wadwa ni wakwe. Ng'ama travel gi mtoka. Idok Nairobi wayie. Ok wadagi. To koro ng'ama ono ti yanyo nang'o? Ikelo yanyo ng'ama ono nade? Ng'ama ono ti yanyo na jasweet no yanyo nang'o? No jasode yanyo nang'o? Koso koro ito koro ng'a? Yini ng'a? Iyanyo ng'ama ono to imbe in mana watchman. Koro watchman gi ono gipogore nde. In watchman madok Nairobi. In ma watchman madok bwana wang'eyo. Koso koro koti no. Chieth guok. Kae to Omari. To njaga ma yande era nang'o mogolie. Ai! Iwacho wach njaga no moparo na sirikal bwana sirikal gima sirikal otimo na. Sirikal ochwanya seriously. Ang'ano tim. Ni sirikal biro hira kao njaga. Oyuto hira gi njaga okadage. Gi kao njaga. Kasto amiyo gi nkech akia gima gidhi timo gi njaga. Dhao to kidhao kodgi. Okadhao. Giseyudo gi njaga to ng'ang'a chunye ler. Gi kao njaga. Ikoni makosa yo. Koro gima rachna. Ni gi kao njaga ni to giwang'o. Iwinjo. Koro penjo mapenjo gi. An mono an gi jaga ni ne giwinjo na dhi time nade. Omari in dong ng'ede madhe. An nyuka mamadho ga. Kasi madho nyuka, njaga ta wang'o ga e dhoga. Iwinjo. Koro ere pogruok. Okay, gin gi wang'e papa na wang'e dhoga. Dong wang'o en wang'o. Wang'o dong en wang'o. Kanyo to gitimo marach. Bwana kanyo gitimo kanyo sirikal otimo na marach bwana ne. Chungmali koka chief. Chungmali koka chief. Bwana gima sirikal otimo mano to no bwana. Ojuang jamo be. mcomarinash. Nitie jomoko walo. Jomoko milore sana. Koro wapenjo ni. Ing'ama iweche mondiki. Ing'ama tedo mondiki. Ondike dispensary. Ondike dispensary. Koro wapenjo ni. Gima chando wa. Ochopo nade. Makori penjo jatuo gima time. Koro wiwil gi tiji manondiki. Ndalo misetedo matin ni wiwil ni daktari. Ndalo mise rito go e hospital matin ni. Pachi moro wuondi ni sebedo sister. Koro kija iwecho sani. Ndalo mise ywecho matin ni mabejo mana chieth jotuo. Wiwil ni daktari. Ipenjo dangi nyal okay koro okoni gima time dangi nyal tuo korin newe walo ng'ato ka ng'ato titije Ojuang kod jogi ni ng'ato ka ng'ato titije Omari wuok jogo akon gi gicha chieth guok Ojuang jamo be mcomarinash. Omera somo ok ne rum somo to be somo chwere nyaka chien lakini nitie gimoro modwa no wach ne joma somo ge waido kodi mtoka wabede gari kendo mana public adieri bede batha wabed kodi warito ji mondo pong ni koki golo buk omere somo imbe kodi somo kendi kangolo kendo kiwinjo ka keto thum ni beng'e ya gi wang' marach ne ago ni ko ne Omari penji yane apenje ne di hero somo ka kieri uonda ni hero no dong ine made koro wabede gachi de waonge kodi public ka de waonge kodi public bwana ka somo no se tami weri go be kan buke ba gwodhi kumwodhi we kaso wa gik moko manoni ati niso misoma ng'oto ine public chieth guok bwana wan tich moro amora wapuoyo kendo bernwa tich maler wapuoyo wan gi penj achiel lakini ne jopuonj kende wan gi penj adi penj achiel kende ng'ato mi nyathine ni puonjne to in iduogi chiwo comment ni nyathino ok luokre kende mindike diary koro Omari penji yane apenji niya omi nyathini ipuonji koso mondo ing'we ng'ama ipuonjo be kar tindi ng'we apenji mano be kos mar ng'we nyathi mano kos japuonj kokidwa puonjo ti we ng'we nyithindo we ng'wenwa nyithindo e sikul we nyithindogo obwongo ok dung chieth guok mcomarinash. Ojuang jamo be mcomarinash. ji chwe mopogore tie joma chwe nitie jomodhero lakini nyako wan gi penj achiel kende mano to chandwa kabisa ok dang' wawe ne Omari penj ing'ama nyako mong'e maber ni sianda ne tindo ang'o mibedo lazy lazy nang'o gigo dong' chien nang'o gik matindo to pod iwe chien nang'o many kumi nyasoye gigo ok gibechono chien kanyo gigo tel kata mbele gigo ket kata riw gi thundi gi e chien kanyo ang'am gigir gutimi chien chieth guok
mcomarinash. Ojwanja omabe. mcomarinash. Makoyo ni makopinge. Kodo ngecho mera. Koyo ni makopinge mama kata wanu wati ko dhor wak jake. Lakini timoro ji timo marach no. Mano to rachnwa. Okwa bimungo. Waye yani wuono. Waye. Lakini timoro chwanyo wako kamoro. Waye yani yero ler. Timoro to chwanyo wago. We keto ni sande dwani luoki. To inti luoro pi. Kata koyo ngich. Inti luoro pi. Ka ini winjo koyo kendi wacho no keluokre. Sande te luoko nango. Gito kamusi no giwinji koyo. Kendi goloko. Kendi wacho ni kawuono te dwa luoko gite nyaka tiraf. Inti pani gimor kodi. Koro luokrie be. Kaka ineni hero luoko sande no. Kaka imbe luokrie be. To kikere keneni sande me luoko. Chia tuguok. Ojwanja omabe. mcomarinash. Omera kura to koro serum. Mato room. Warito ma next month. Wan mana gwacha chiel. Ne jok manyocha miel ne jo siasa. Kora wuyo gi grubedi. Grubere. Joma ne goji na siasa. To ke joma na miel na jo siasa. Chunge wilori ki miel. Ini chunge miel kendo ni miel kabisa. Lakini yoko wil kodi. Ni geno ni ati kopo ni ngano se yombo to migi moro matin. Ayo se yombo. Koro wadwa koni ni banko se yombo ni. To ngama serious okodwa wandigo. Okodwa wandigo ne ke manyi jo angla moro miel go. Ngacha okdwa walo. Kaja sani onge miel. Okodwa walo dhiyo angla. To ne ngama ne goji. Ngama no goji omere in pok ni chuma, doge chuma. Doge chuma. Lakini budget duto nokogo. Budget ngama no gol ne pesa. Muangeni nyalo bendo. En ngama no ineno je sound moro munu gogo kogocha. To ngama ichunge wiloche. To ngama ni chunge wiloche kineno kidhiro ji mondo kik chopi no. Jogo te chulo. Jogo te chulo. To ine jamiel. The man mbese ni. The man mbese ni walo. Ine ja chuma. Doge chuma. Chieto buok we chando ja siasa sando dich. Nyako. Yes. Ingama nyako. Yes. We keto wae affairs madala. Iwinjo. Bed ngama mwachua. Bed ngama machua. Style up. Ineno. Ngama nyako poko koni kata ne kitambane is missing eo. Pok no gochu ni kata ni ati ni kiola. Ni kina ola. Nikech kumodake kode, gi kumodake bor. Kaso nyako ni biro limi for the first time. To tieko ndalo moko matin tiwinjo ka nyako ni gocho ni ni aki nimemiss period zangu. Sioni period yangu. Sioni period yangu. Period ni kata koponi ni we oda to sani kore jumbe ariyo yawa. Ichich mana jumbe ariyo ni nini udong. Dak ni gocho na immediately na period na okaneno. Takani kechini samoro kaka ni wuok chan na se yuecho. Na se yuecho. Kora kikata mana wite. To bakika tanudonge huba mana cholo. Kata bende no lore stage kama ne irite gari mi connect di godo odicha. To wan kaka joluo kwadwa gik moko matendo tendo machalo period ni lal ni anga mono wakono wani ati period no pesa di mona nyiew ni ngene wan joluo jo wacha ya sara. Iwe mi wasa pesa ni mama thin kuomwa. Pesa chalo mana ito boka nya pono kamora mora. Tanyiew ni go period. To we gocho nani ati ni miss period yangu. I can't see my period. I can't see period. Since I came nyaka na biodi ati since I came since I visited you I cannot see my period. I cannot see my period. If you cannot see your period, can you be order? Luanga yo mani luo. Luanga yo mini luo. Nine period kama luar kama. Anto kapara kuma seti gi period. Ana mbabu katika gi period. Mara reo. Aniti gi masenyo mang'eny to kolande nyo manyiri. Oklal na gi manyiri. Okolande. Okolande. To ni nyako iyudo kata konyew mipira. To ni nyako gocho ni ati Omari niko na ball. Ngoko ni anaja mipira. Wan gi TV kabisa ndiko ngisi niko. Wan TV wan oka. Okolando ni niko na TV. Nikoro inyew mama mipira ni niko na ball. Ino kipne inge ball. Ilinga. Tugu go? To you on Saturday. Monday to Friday one ball you know. To Saturday. Biwaro. Saturday to kori bira stadium. To wako mipira no. Ngamoloyo to bedo wina. Goalkeeper mako ball to bet godo. Ocha kori to game machielo. Ngamanyako. Puonjri bedo machua handle your problems. To kiwe mano. Joma nyiri nigi tabia moro ni yo. Wuoyi no mia age o mia ball to ringo. Ni wuoyi kose mia age to ringo. Penjo mwa penji en achiel. Ada ma penji gi dholuo. Ronaldo. Ronaldinho ni nyega cha. Koloyo ga. Obede tie gol. Ochunge tie gol koso ringe pak te ko celebrate. Kose loyo to celebrate kolwaro. Wuoyi no berkie ni wuoyi no pod ringo Kenya msima kodhi Nairobi nyaka Kisumu nyaka Mombasa lodwa o celebrate no yudo bao mano points a deck
Ineno, mano points adek. Obo duogo kendo to bol chakre dier pap. To chako lo machielo. To chako ringo. Points adek. Wabet gi points auchiel. Weke tho nyingwa. Ne, ng'ama nyako, it is warning ma wami malas. Wami warning on behalf of chuoterete Kenya msima. Chieth guo. Rexingwa. mcomarinash. Ojuang jauma be. mcomarinash. Omeratne. Ombra konyo tuo. Somalia tuo. Somalia tuo. Somalia tuo. Twadon wuok kodu ma very fast. Koro na wadon wadoge tich. Wadon wuok kodu mondo wadoge tich. Kapo wakadha sa. Koro na joma wiro rangi. Joma wiro gede rangi. Tiju ber nwa. Wayie ko kendo wiyo maler. Lakini kamoro ka biroa. Sikul. To wir ugoro nyathi sikul kendo koting'o bag. Kendo wang'eyo kapok ichopo ting'a ng'ani omera mano to sikul. Nyaka bugu goro maduong' maneno gi chien. Kanisa. Bende ugoro mana musalaba. Ugor musalaba. Lakini nitie kumoro mudhie marach. Kamoro ka to kwa. Kumoro mudhie marach. Kamoro kuku maler. Ang'o ma mono utieko tich? Lodging ang'o mono ugoro? Ok ugore nang'o? Ang'o miyo lodging indikani lodging? Kapok indiko. Ang'o moni goro? Ang'o moni goro? Gorie gigo. Gor ma lodging oro ng'eyo. To kopo ni wan lodging nindikani lodging kamano. Ng'enywa kia kata gik matimore lodging gani. Ng'enywa kia gik matimore lodging. Uriembo customers. Ne, bwana wadoge tich bwana. Ojwa. mcomarinash. Ojwa jauma be. mcomarinash. Nitie chaya moko marach kabisa. Kora asekwayi kony. Asekwayi kony kodi sigi ni dwa konya. Lakini okinyal konya ka chaya. Okinyal konya ka chaya. Okinyal konya ka chaya. Achaya werigo bwana. Niko oro na pesa. Oro na pesa M-Pesa. Ikwaya makoni ne ati ami namba M-Pesa. Kasa mi. Kasa ngoiti mono Ojwang otima ngo. Oketo na pesa mafake M-Pesa. Pesa mabandi ati oro na. Pesa mabandi ati oro na ngo. Nokikwera kwera. Nokikwera ni onge. Nyaki oro na pesa mabandi. Nyaka ni oro na pesa. Ioro na kendi mana luvade. Kasi oro na pesa mabandi ya M-Pesa. Ka yudo ta yudo ka aluvade mioro pesa mabandi ya. Omari ngano wango. Awuo kode. Ngano ne. Akone gicha. Temgi. Chieth guok. mcomarinash. Ma kawuono wan Rwanda. Ma wan Rwanda. Echo parliament mar Rwanda. Okay, parliament mar Rwanda. Wanza ma pod Chebukati walo kod wan wadwa chamo muma. Wan Rwanda. Wan wachamo muma kod. Lakini nitie gimoro madwa na wachi. Gimoro rach no. In misiki kuongori mbele. Nitie gimoro ma bajusi kone goji ni atinia. Kikone gimoro ni kuongria ni adiere nyim Nyasaye. Kuongri nyim Nyasaye. Ng'ato ni adiere nyim Nyasaye. En wang teko man. Wang teko mane. En wang teko man. Mana ang'o mutime nyim Nyasaye? Nyim Nyasaye yome. Nyim Nyasaye tim ne ang'o miyome nyim Nyasaye. Ichope nade? Ichope nang'o? Ka wan mwaluro nyimwa kata in nyimi luoro seriously. Mar Nyasaye dhi omeo. Ne Omari. Chieth guok. mcomarinash. Omar sando koro ni wayu digi. Kichake wachi gine dhogi. Gino gimarach na kabisa. Wachi digri kadwa winjo kamantie. Nang'o bwana? Somo sechwanya. Ang'o marach nigi somo bwana, somo majip pako kaka somo ber. Somo sechwanya Omari. Ka ne manyalo kawo thuolo mondo asom buk. Ndiko kanyo maler ni tobacco use causes cancer. Ni lung cancer. Mano somo ne mobedi ndawa to kawe. In iwe ndawa. Ndawa to kawe. Jo buka kamane gi monde ko mano botema marach ndawa tu ywarugo nang'o. Ni excessive consumption of alcohol. Mago onge. Kong'o bi giwuoye. Ne mano somo mawe. Mano kata na we somo no. Mano somo makoro awe. Mano ko uwe gik mwatiyo go tuwe nang'o. Koro awe konga. Kong'o kwa we mano somo ne mobedi bwana. Ojwang odhi od mano somo ne mobedi bwana. Ojwang jaoma be. mcomarinash. Nitie gimoro madwa na wachi. Koro ing'ama lemo. Sikoro Nyasaye ni nyawo. Ang'o miyo an sate? Ang'o why me? Why me always? Watni moro setho matin kama why me? Ne mari penjogo. Simbi olal why me? Penjige. Wapenji. Okay, penjo ti penjo maber ndi by the way penjo cry. Timo maber. To in ng'amo no ber gi gino. Gimotimore marach ni no. In no ber ge ng'a. Dhako mo ino koro ndisore gi ng'a. Ondisore gi ng'a mondo koro dhako be odhi owe. Watni makoro thone ero gimoro to no mi. Makoro thone. Wat ng'ama ni dwa no tho. Wat ng'a. Niyo the only brother. Why me God? Okay. Brother ng'ama ni dwa. Okay, kopo ni ati ni ineno ka gik matimore ni richo. Miwa list mag joma idwa notimre negi. To kopo ni ati ni poke miyo wa list to bikaso Nyasaye ni ati why me. Chieth guok. Ojwang jaoma be. mcomarinash. Koro mari igona mbaka moro. Omara ne. Nitie gimoro madwa na wachi. Ang'o mochwanyi? Jirende oningo ng'e kaka dagi ji. Jirende timinari.
Maniti jirende moko yani hapa ni ena chai tu. Manyoro godhiambo. Do sami waro kodi mine ni wacho ni eti ni kene majirani ngano wangu ya bwana. Otimi nani? Bwana ni jirani wacho ni akwalo nyoyo. An to nyoyo ke kwalo. Koro ojwang kene nana nyalo kwalo nyoyo maonge chumbi nyalo kwalo an. Ni koro owacho ni koro kwalo nyoche e kendo. Ni akwalo nyoyo e kendo ni amuodo. Koro an kinena ojwang ne kata kaka rwakora ni an. Anyalo kwalo nyoyo maonge chumbi. Nyoyo maonge chumbi nyalo kwalo an. Mano miriambo. Bwana jirende weura chai. Nitie chai moko makata kopo ni Umebe. Oye mcomarinash. Wandala to chalo town. Jama somo ka gomba wakoro bigu dala. To kapok ubiro. Wada wuoyo matin. Nitiere gimoro mwadwa wawachi. So chando wa kabisa. Ok wach ni ati ni ken wachawi jok man gi disability. Waluoru nkech onge ng'ama ng'ol kohero. Ok en mahero ng'ato. Gimwadwa ni wapenj mapiyo piyo. Dakika achiel. Owach ni ma to koro ndalo giko Yesu biro. Sa oseromo. To wach ni sama Yesu biro no, tung'e mwabiro winjo ka ywak. To wadhi ire. To koro penjo mwapenji ng'ama ito dino. In to koro ibiro winjo nang'o kosise ofa ni dhi dong'. Ne mano dhi dong'. Omari wuogi ng'ama ok winji. To nikech wawuoyo to wang'e ni kata gima wacho ni ok iwinji. Chieth guok. Ne Omari. Ne chunga ne. Iroroma. Ok cham ya chunga ne. Chunga ne chunga. Chunga wuogi nyiri. Nyiri ta chungo. Chunga wuogi nyako ni. Koro in nyako. Omari osechungo. Nyako manyocho nyuol to wacho ni en odwa yweyo matin. Obiro duogo chiro bang'e. Osebai. Nikech samo wuoyene. Samo wuoyene kata mana ng'ane ilongo ni mask dok e chiro to ok idonj. Mask dhi kuongo ni dok e chiro. Wan kiserwako mask miumo wang'e no wan ko kwadich kode. Ok wadich kode waweya dong nise wuok e pap. Kik iduogi mask ma koro duogo. Isungori nwa kani atiyo ni kuri neno ni lana lesson nise makwesi ni wuok. The truth chieth guok. Ojwa. Mcomarinash. Dom omera kawuono kimoke yath yawa okawinj opoka me. Yath poko ma. Mwago chapare okoro. Kata no ko yama. Kata wa moke tokuma. We amoke tokuma. Koro igo mbaka moro. Omera piny tek bwana. Piny tek ma yath ema konyo wa bwana. Omari piny bedo matek. Omera piny nyaridore ne ng'ato yawa kar piny be mar bedo ga matek. Koro igona mbaka usiepni cha. Jama cha. Mano mane. Ok jama moya kasani ni. Ja pesa. Omera nyencha piny sani oridore ne nyen manyocha yudo 200 per day. Pesa ma constant iluongo ni constant flow of money. Ok lew 200. Yawa ni nyencha sani piny pesa odhi orume lwete yudo mana 2 million yawa. To kare pesa be manyalo wuok e lwete ng'ato. Ma kare na dieri. Otang'o na M-Pesa ne kama. Ya dongana yuago nyencha ya wasol ni nyencha. To siepna to. Nisa ni nyencha nigi 50 million. Ya watu koro piny ochwado nyencha kama chana ng'o. Kare piny lokore. To osiepna to Omari. Mano ma. Mirom go koda e wang'a yo kae. Mayande nigi simu dabal. Mayande nigi simbe na okiacha. Kari ng'enye. Yawa nyen manyocha piny ogwedho mera miyudo gi simu baton maler. Simu baton mutwe kama mere simu maler ma wacho ni nyencha cha ti simu rume lwete ya. Nikawuono koro nyien simu kende ma en godo monyalo bedo godo ngimane ni to mana iPhone. Yawa ni piny nyalo rido ni makoro ni simu minyalo tiyo go en mana iPhone yawa an mok yath Ojwang yawa tiseme. Amoko ya kora piny gona mbaka ginene gona mbaka kijana ya nyien machunga dhogine. Jalewni ne. Yawa anto ingeni poka mera nyini seme. An yath pok maka sana. Yawa ni ng'ama nyocha wuotho gi vest kae. Ng'ama nyocha wuotho gi vest ne nyen mar wuotho gi vest malecho. Nyen manyocha winjo maber manyaka wuotho gi law masianda ni oye. Kawuono piny olokore. Ni nyencha piny odhi ridore ne matinde wuotho mana gi sude yawa. Ni sute makoro nyicha dhigo puodho yawa. To wino jangware. Wino jangware ok mayane riba piko kae. Mani ngware rumo. Jangware rumo. Tembe we ngware orum. Na ento pinyocho chaji ahinya gi ngware no. Nyicha to bencho chaji. Ko romo kodi gi ngware no bodo an ogwe. Ingeni sani en kanye? Pinyo chwade ringo ma gi Range Rover. Ni be ne aromo kode kama magone pol. Range Rover maringo go be ni kaso be wacho niya. Odwa nyiewo vie. Yawa ni ati piny nyalo gole ngware.
Manyo chiriembo maber ma piny chwadi duoki mane VA. Omari ng'ini maka joma koro nego beni magone kira. Jawa makate jok makoro ni magone gi arambe ya. Ng'ato yae ngware ne orumo pare. Ang'eni goto neno malet kuma. Onego wagone arambe. Dangi wuge ngware idhi Range Rover ya. Idhi Range Rover. Baban mok yath ya iseme. Dok maka sana. Ha? Kumaka sana. To ne kidwa ng'ini ati piny chwado ji. Ng'ane nyen manyocha kunyo choni. Okra rabora. Ni ati nyecha piny ochwado dong nyocha onge gi dhako. Onge gi dhako. Yawa ni piny ochwado nyecha gola from Sengo. Nyen ma misumba ma wang'e yawa manyocha waseluore maber gi misumba ni. Nyecha piny otimo nade cha yawa. Wakone ni yawa ito kama intiere no. Tuok no mal. Ber kodi. Ne piny ochwado nyecha duoke mona uchiel. Ni koro odiochieng' onyalo yudo mana mona uchiel. Yawa ni piny nyalo chwadi ma koro ni nyalo yudo mona uchiel pade yawa to piny timore gi jina. Mari piny lokore. Piny tek yawa. Piny tek. Piny uridore ni ma koro ni ati ni kinyalo zero ni nyalo yudo mona uchiel pade. Iya misumba tu dhaka uchiel yawa piny chwado ji kuma chena ng'we. Wadwa moko yath piny kate. Wadwa madhi yath bwana. Yini sema? Yath maka piny. Bwana piny tek bwana. Piny tek. Omari! Wan koro wadhi live. Wasetimo research. Wachik dong ina ka wan live to be wan mana ji adek. Sani piny tek Omari. Ma jo angla nyaka ok waramonu. Amagi mana diri lilo. Piny tek mok ginyal nyisa. Piny tek ma kata wan wang'eyo. Ok unyal nyisa ni nitie jathum manyalo ng'ado siling 100,000 sani. Onge. Ta sani otek. Sani otek. Koro wambe waelewa. Thoth gire mana 60. 70. 40. Kapok imako ground is more 25 to ja sound bende dwaro pesa ne ineno mana kaku wacho ni wambe samo mi watu alingti to sama oko mi watu agokoko gini betimore nu umbe samo kupong dakudhi live kata simbe mok dwaro ne lakini za mupong kiyudo kumoro modiore kaka kigine kibira kiyudo kumo modiore nyaka jaongengo golo Nokia wadhi live nyaka monde jothum tedhi live nikech yudo kumo diore omera kaso sani bwange kaka jidhi live upimo wanga kudhi live imako simu gimalo ne mamako ma wiji machokore aintie jomoko be mama zoom iwinjo zoom ma yuwa one iwa jo miel nango ang'o miwo ywawa iwa jo miel dogi kudu gi kumora chiel wang'e ni piny tek onge ji mielo angla matin dhi kata un ji adek wabiro elewa dhi kata un ji adek wabiro elewa ok ochuno nyaka upo lakini sunga gi piem mineno komari opong'o kocha imbi dwe ni wuonri we chieth guok loku pachu meda waduogo kendo kawuono to yom kono wuok yo mage modo wuok marach ok wawuok kuom ng'ato wapenya penya jo media chuo media gi nyi media wan gi gimoro chando wadi ok utedi nang'o ok unyob nang'o followers un go likes ni tie sura ni tie picha kipaji unu go udaki ute madongo geche unu go to dhako to unge ang'o matimore wadwano duokwa ang'o matimore wadwano duokwa ujo media beda ni kiyud ja media monyombo mano mono nyombo kapok odonjo kapok treni koro dhiera ni koso jogi depo ni jomonego nyom gi ma giloko likes gi viewers kata followers gin go nyalo mana bedo iyudo ka ng'ato ni kata 1 million followers post gimoro followers ko chalo magin mondegi kata chuogi followers ko chalo magin mondegi ne bwana ne nyomburu bwana wakwero nyomburu ne dhi onyuomu uodho jo media uodho weye yanu neno ni wadonjore kodu lakini uodho agwa jo media uodho ne loru laide ko bwana jogo nyombi bwana anu ne we adonge mudho koponi atu media ne wadonge mudho mago maling bitimo ni okneni mago maling bitimo ni okneni jawari Yesu wodo simoneni we kek joge pani wawaro redi jo angla kaka pile wan jo angla kaka pile kendo wan jo pap lakini nitie gimoro matimore angla ka mwadwa no wach numbwa
Band leaders wawuoyo kodu. Wune manager ine makoro wawuoyo kodi. Manager mati general manager makoro wawuoyo. Osiep jathum ine miwuoyo kodi une joma wuoyo ka kodwa. Machiegni gi jathum. Wawuoyo kodi. Wan ok wang'eyo kaka Chi jathum. wawuoyo kodi. Wayie ni samoro tich dhi maber. Ok wadagi. To samoro be tich dhi marach. Kendo moko dhi marach. Penjo ma wan gachiel. Kendo nyalo bedo ni koth ochwe oketho show. Oketho show. Ok en ajawa. Ipango show na uking'e ni koth dhi chwe chieng'no. Gimwatimo. Kapo ni show timore marach ok en kosa ni. Ok en kosa wa. Waelewa. But ang'o miyo sani kore kiluongo wa? Samo dhi marach ni dong uneno. Ni dong uneno. So waneno ga ng'o? Sama show pong waneno ga ng'o? Joangla wawuoyo kodu. Seche go jaong'ang iluongo ni jatelan bi wawuoyo. Jabu. Jawa to koro dudo madilawore. Jawa to chudo ga dhoge. Jawa ok magi luoroga. Wano luoroa. Ok jawa magi luoroga. Jakibod gi luoro. Jakibod luor. Jakido koro mare koro timo. Jakibod twaseyudo kata ni ati en iwuoyo kode. Kose miu matin. Ichake dog chwe. Ichake mede gimoro. Mano twang'eyo. Mano wang'eyo. Iwinjo. But we uru pimo wiwa sama show dhi marach. Wan kaka MCs wanyiso u. We uru pimo wiwa sama show dhi marach. Wagonu koko. Ineno samo dhi maber be luongo uru koni jatelo. Kaunda yudo. Nuang'e ni wadhi yudo 500,000 te wuok 800,000. Yeno uru amedu 200. Wamedo kara 200. Kata lovalo wasai. Ok ni sama ticho dhi marach kore kiyie choko wabura. Ok wabibire bura no. Ni dong waneno ang'o? Waneno ang'o ni? To nok wanen chon. Ni kore kiparo na ni dong neno gi wang'i. Waneno gi wang'a. Chon samo pong to waneno kaka ng'o gitwa. Waneno ga ng'o? We uru baro wiwa bwana. Ne nyecho wango yo bwana wadhi uru kao pesa wa bwana wadhi uru kao pesa wa bwana han ngatu za launching chiegni mera wan wabiro mayore ineno tu mwagone jiwacho ni gik moko richo onge gima rach maloto koro thum odagi thum nyalo pingi thum nyalo tugore tuga to pingo nyaka ngama goye thum nyalo tugore tuga to pinga nyaka ngama goye thum lokore bwana thum rach iyudo ka jathum okawo patik odhi e studio odengo ndi ogolo thum 12 12 ogolo thum 12 auchiel odendo joherane ariyo wero engineer adek jasiasa adek wero amani owero kwe kaso ne thumbegi tugore tuga to pinge to chokore kumoro achiel winjore gidhi e bura mo bang'e ji nosetimo launching to odhi onindo kode ni koro thum onindo wero tamore atama ni bwana en kata japiko kata jatugo ok nyal goye ok winje nyaka jakinyozi thum tamore ok nyal bwana kata mana jakwath ok nyal winjo gi thum pingi koro wan kaka jothum manyien wan kaka jothum manyien my advice mwako wawuok e usema kweli jazz band ma koni luongo ni usema kweli jazz band gimitim one way it give the following reason wadwa ni umbu hit kaka wahit ni gol achiel tipim go piny gol achiel ibede ipim go piny ber nindo gi thum achiel molo nindo gi thum 15 mano wich kuot en wich kuot pokalo iwinjo jogweng' ong'e ni go thum kendo go thum ndi to were gi ng'ama winjo gi ipenjo ni kama go thum Omari Nash gibwatem wagol achiel wapim go wagol achiel abalane no niya kaka japedo nosemako piny koro wadwa gola di achiel mwagolo ni ubiro ng'e ni wan gi programs mopogore to kopo ni ati inoko kanyo tipingowa wan jothum mawuok manyien ni pingowa wan wachako kawo siling 100,000 kolabo wago gi siling 20,000 kolabo kende to kopo ni ati ni inoko kanyo tipingowa chieth guo kendo chietho Jano. Omari. Bwana nitie gimoro monego bed ni wakono joma ne social media. Joma ne mbui. Mano to koro onego ging'e. Joma ne internet. Joma ne Facebook. Joma ne WhatsApp. Joma ne Instagram. Joma ne TikTok. Ma to koro onego ng'e.
Jano onge tiende, ng'ato kaw kinde mang'eny. Ni dwa post gik moko mang'eny, indiko kisungu moro mathoth. Ang'o moni dhi adhiya kacha like, i-share, minya comment. Dong imbe nyaka kontinenti. Nyaka kontinenti omiyo ng'ato be emenya oket mare mon. An mano ta disagree gi ji. Gang'o? I disagree. Internet donj kacha isom kata news, wuogi, iwinjo. Dhi kata mane Sukari News ng'eni ti Sukari News wang'ne yanyo ng'a ti wuogi, iwinjo. Ok ni eti imbe kore kedhe ni dwa ndiko kisungu mang'eny. Ma indika ng'o? Bwana an sani machua ma gik moko ni eti ni adwa na kaw patik ni ndiko. Hi, what my kena ng'owa. Mari yae, ito kisunga be kiato dhulupe spelling chandi. Mana wacha. Nanga wuondi nango. Na spelling. Apenji jano mane kuma chayo chope kodo. Kisunga be kia. Iwinja. Mane kuma chayo se chope. Joma ndiko ka gin joma ng'e kisungu. Gi joma ng'e spelling magigi. Apenji kuma kanye mi se chope. Ne ana sekoni. Akoni ni ati ana machwa kanya ndiko gigo and then iloka. Tin mar kisungu, iwinja. Tin mar kisungu ginok mar spelling. Bwana nakoni bwana. Majano imba kiani ichaloga kama bwana. Ne akoni, kara tiri deri bwana, ana sodhi bwana. Gima akoni. Ti jok moko mocha chaji nyasa chieng. Ando podo kabindiko. Omari. Isa madala bwana. Ala se aho. Jodala hena kademo ang'ewa, do ita KATHEDRAL. Jodala jo mofuo seriously. Gifuo kendo. Jo kaka aran civilized. Pach gethin wigi moko. Jo kaka iluongo ni akia kaka nya define jodala. Gitimore nade ya Omari? Jodala kia kata gimo luongo ni activity. Kata outdoor activity ema gikia. Athletics o giwinji. Gik machalo ng'wech ki. Gikia kabisa. Pare ne mineno madhi dala cha. Do ineno ka min John gini wakiogo. Mana dien. Min John gini wuok dhi lemo to weya. Iwinjo. Koro ka gisewuok giweya, tema winjo ka John kech ne pok atimo exercise. Koro wuok kanyo saa 5 kama. Aringo be mana e tokot kanyo gi gwende nwatimo exercise. Ipiem gi gweno. Apiem gi gweno. Omari ha gweno. Gweno dipiem go ya Omari ya. Dong for exercise. Nadwa ng'iyane ni kindan gi gweno ere ng'ama nyayombe ng'we. Koro wan kanyo gi gwende, ale ka gwende no kasore kanyo. Koro gweno ponge kumebe. Akia gibono duogo omo. Koro koduogo ne to yudo kwa piem gi gweno wanu be asingo nyaka gweno na mako koro. Akono gweno ni na ewi bwana ino kenya yomba. Kaso openya ni dhi gweno ro kanye. Tanda komba na gweno monda drop e liache. Ikaw gweno drop e liache. Omari mano kuo. Omari. Negi wachang'o? Dong ne jakuo mana kaka imbe kori wacho ni. Ni jakuo. Dong nego wacho ne jakuo gweno. Ni jakuo ya Omari ya. Gweno dipiem go me mak ya. Omajano. Jano ino kane kwa dhi raim kori. Bwana mano kuo. Makoro is another time mapimi go. Gima koro jakunjiri ni mano to kuo. Gweno dere ngo me mak gweno. Yani jani luonga na jakuo. Gweno ng'eyo. Jakuo. Jani luonga na jakuo. Jakuo bwana. Jani luonga na jakuo. Jakuo bwana. Ma Nokia kusoma Samsung omer. Ma Samsung. To jaber manade. Maber. But engineer. Gine plodu kacha be nitiere space bwana. Giro dare plodu mana mbada bire cha yawa. Nadwa wuok kacha. Ang'o ma de goli kuma ber. Ayudo ka joko fuo bwana, jok mine no dago ka. Joko fuo te. Joko fuo mang'eny. To gifuo inema kore rieka hivi. Yani jokarungu ni kacha mang'eny, apani pachgi this. Joka pachgi thin marach. Ang'o so timre nyaka sani? Bwana indo gineno ka sani koth chwe. To chuodho ni alwora mar plodwa kacha cha. Kaso koyo be ng'ich. Koro nitie jiranda moro kacha cha. Mwadago kacha cha iluongo ni Francis Odiwo. Oro Francis ani ma ofana dwa luoko ne gweno nikech gwende cha nyono chuodho. Ti luoko gweno. Kori no mari dwa luoko gweno. Okiriti kuongi winj gi mapenji apimo ni.
Awuo. Ineno gweno no kosenyo chuodho. To lilo pavement makanyo go. Iyudo ka pavement olil marach. Koro awacho niya, waluo gweno ni mondo kik otimre nade kik odu. Koro ka dwa luo gweno to chaka paro ni koyo ng'ich. Iwinjo? Onge tienda mi gweno ng'ato koyo. Koro amuro pi. Aluoko mondo aluoko gweno. Koro gidonjo gi yuda. Omari gweno iluoko gi pi maliet. Tudong koyo. Ma into be mok winjgi. Koro giyudi. Magiyuda koro ing'eni ka seyuda ka mondo gipenja kata gima timore. Gin gise donja di ho. Keni gane yani bwana anakia kaka jo. Tapenjo mari. Gweno no pengema. Gweno mologo pi maliet pengema. Donge magidonjo bwana Ibo akeni gidonjo giyuda ka luoko gweno tema gibuoga ma gweno no lingore pi kapok achomo. Ikaw gweno ma gweno no en gima tho. Dong mano fupgi. Gine magibuoga. Mokni kuo moro matin. Koro kuo mane. Koro inena kaka chalo ni anyalo kwalo gweno. Koro anya ya dala ne biadag Nairobi kama na kwal gweno. Mano kuo. Rapane yango gweno jirani. Kendo koro kuom wachno kara lando kada kidhi biro. Bwana mano to koro iwuona marach. Ineno mano to koro iwuona marach malo kaya. Yani ino ng'ato kanya pimo ni gimoro mwa. Wala adhi takoni bwana. Kuto ok nyale bwana. Akoni bwana. Yani jano onge chieng' moro manya pimo ni gimoro motie kako siepe yin. Bwana kachaka pimo ni gimoro dhi chieth guwuok. Koro kuo mane ana nyalo kwalo gweno kaka romo ni. Omari. Jano. Ba. Ani owang' mara. Ang'o wang'o iwe? Ai. Bwana joma mon be chendo bwana ng'ama nowacho ni mon chendo ja. Ng'ano noyude adi. Dhako chandi kumoro mara. Dhako chanda mara. To nyako mechi kenda ni yawa. Ndi kako chandi? Bwana ni ng'ama dhako. Nyalo kuotni kata mana ni tendo pi. Koro mago tang'ogo. Tendo pi ng'ato kuotne? Ni tendo pi. Itindo pi luoko keketho. Tinde mane ma kori kuotne ni ya. Ineno wan gi jatich. Koro awacho ni wadonj gi jatich. Mondo waol travadi achiel mondo waluokre. Instead mar ni aolo pi awuok kendo jatich ochako. Omari miriambo ya. Mana tindo pi tinde mane ya ma. Utinde magi jatine ni. Dong waluokre kanyakla. Koro kwa luokre besen achiel. Bato karano ok danga yie kodi yawo. Ai. Okay, koro support dhako no. An koka dhako. Chichwo moko mabe chalo mana moyai buta ka bwana. Yani kati pimo ni mana gimoro. Ade bwana, ok nyal koro anu tedo pi. En tindo mane bwana? Anto poda de tendo pi. Kendo kaka nwa luokore cha kaka watu ok luokore. Pi okwanya ketho. Ojwanja mabe. Kore msimari Nash. Adwa no wuoge chuoge maten. Kore ng'ama wuoyi. We chandore gi nyako moko dwari. Ni ori nyako chandi. Ma nyako mong'e ni nyabedo gi nyiri mang'eny to bok chandi. Nyako ma kata ok miye pesa, ok ochune. Nyako ma kati ya ok mreko, ok lichne. Nyako ma yani oelewa gimoro moro man kuomi. Lakini mogik. Mana nyaminu ema nyalo timo gigo. Chieth guok. Ojwanja mabe. Kore msimari Nash. Yetwa yie no med gik moko. Lakini ywak moko nitie moko. Moko nitie makoro ok donje. Koro joma be. Uto koro beche mukati ko maito koro konyo ugang'o. Ang'o muywakne? Ujo manyocha metho mana gi kuon. Ere kaka mukati to donjore kanyo. Gino inyo arkowe mano. Joka bondo. Joka bondo adier un joka bondo. Un makoro uywago bech tissue ni. Ang'o bech tissue koro inyugo. Koro kidi bech omede. Kitu munyu chutiyogo. Omede. Ywere uru gi kitu kaka ywere ko pele. Omede we uru ketho nying sirikal nyaka jandhiwa maringo mana gondiek be ywago fuel. Ni koni fuel omedi. Ondiek dwaro fuel. Ondiek dwaro fuel. Ne Omari wuogi jogo. Omede we uru baru wiwu joma ketho nying sirikal nyaka gimo kitigo iwacho no med beche. Chieth guok. Ojwanja mabe. Msimari Nash. Omera kawuono wadwa no wuogi jogi matin mapiyo. Koro group moro kosiko ni o pesa tas. Waonge problem gi mano. Koro kawuono wambe wayie ni pesa to tas. Kawuono wafo wabiro odi. Wabiro mondo tang'nwa pesa e dustbin. To ka onge. Kopo ni ati ni pesa onge dustbin kanyo pesa motasno. Kawuono kayany ng'ato lakini chieth guok. Ne Omari. Ne chunga ne malo. Okadwa yath yawo. Onewa yath kwa cham. Chunga ne malo. Koro Omari. Ka koro ing'ama sani kapok neno. Nyiswa ne bentie ngero moro moro ma lumi e. Amero. Wacha ngero moro moro ma lumi e.
Adwa mi ungero adek kende. Achiel. Achiel en katiluokri machalo nade. Kokiloka anda chal ka yiem nono. Katiteng machalo nade. Drop mogik mara anda. Katieko katibet gi pesa machalo nade. Pien chongi nyaka chal mana pien mandi. Ne ai ka the name bwa. Ai ka the name. Ojuang ja Homa Bay. Oyo msumari Nash. Nitiere wang teko moro gospel kama tiyo kumoro. Seketho ne. Nitiere wendo moko mag wang teko. Niti jogo seketho fe. Itioko chir mi wer. Ingiso Nyasaye ni mondo wani mari. Ae. Mano wang teko mane. Ngai wuoyo go kamano. Koro Nyasaye mondo chungne komi. Nyasaye mamondo yani malo mondo ibedi. Mondo inkori bedi. Nyasaye ochungi in ibedi. Moro bero nang. Moro winjo ka wacho niya ni lori piyo. Koro Nyasaye mamondo lori no kinyadhi. Nyasaye mongise ni piyo. Ni piyo. Ni lori piyo. Yani ino pinyo kethore mo kinyadhi Nyasaye Jehova mamondo bi. Kairo moko timo nang. Iwinjo ka moro aye yani piny tek. Yani piny tek makoro ng'ato kwa Nyasaye ching. Ni Mungu nipe 50-50. Yani kwa Nyasaye ne jo gospel. Koko nya bedo gi luor ku. Koko nyal lokoru. Mulokru. Muchak wedo bete moko mamiyo Nyasaye luor. Chieth guok. Oya ngoma kama tek. Nianzo kama tek kabisa ba. Omari. Para kamano. Una feja. Okay. Jomoko se wacho ni ofeo ginya oro. Feya nyaka oro. Mano gima kawuono wawacho matek. Lakini wuog nyi. Feya nyaka oro. Lakini nitie gimoro moro wacho feya. Nyathi manyako. Nyathi manyako. Mini biro mokwongo. Na oro feya. Nyaka ojuku. Mano nyaka oro. Mano mara. Lakini mara ariyo miduogo. Makoti duogo ne. Manyiso ni na mit ni. Kau patik. Ibe korocho. Ibe korocho. Wero mit. Ti idwa ne acheka chul mit ni midhi winjo. Ti ngama biro mang'eny to pod okasore akasa ni etiyo feya. Chieth guok. Juanja Homa Bay. Oma mokia. Ne weri kwa kia pen daktari gicha. Apen daktari gicha. Daktari. Tiyo tusebedo kutiyo matek nde. Wayiego. Mano wapako. Wayiego. But nitie kumoro. Kamoro chiel ka kumoro. Kanyo ubago wago. Ng'eyo maber ni koyo tinde ng'ich. Ung'e maber ni koyo ng'ich. Ang'amo nutimo gimoro. Losi uru yadh luoko be. Kon gi gicha bwana. Gilosi yath namono yath. Wamuony. Ang'amo no uguloso yath maka ng'ato semuonyo tok luokre. Omari. Daktari ubaro wiwa baba gide kaka koyo ng'ich to pokuloso yath luok. Chieth guok. Oyo msumari na. Achwanyo ramarai. Koro jomoko. Ng'ato siko ni Omari nyiewna lany. Ni nyiewna lany simu mora nyiewna lany. No, Juang nyiewna lany. Koro mokodi nyiewna lany. Omari land wacha. Gima dwa nakoni. Watimo arus next week. Wanyombo next week. Koro ng'ama siko dwaro lany. Bichiem we baro wiwa kasa wach lany kwani wanwa kele wang piny ne chieth guok. Ojuang ja Homa Bay. Oyo msumari na. Yie motegno. Koro nitie jok modwa no wuogo. Jomoko mokasi ni ang'o mang'ado pod gochni ne gotieno. Anite yuda gi nyako. In kore kedonje relationship poke budho isechako penjo ng'ano ni ati mano ng'a. Nicho kan kenda. Ng'ano nyocha ok ne kende. Gima nyaka ting'e. Gima nyaka ing'e ni ati ka nyocha gine relationship nyaka partner ne tim clearance. Ng'ano pod timo clearance. To clearance ing'e ni kaw dweche 8. Ka pod timo clearance. Koro ing'ama nyako modonje ngimana. Ng'e ni nyako manyocha an go pod timo clearance dweche 8. To bo nya biro li. Clearance no nyaka ta lema. To kata in wuoyi miyudo nyako no ng'e ni wuoyi moro nyocha pod ne kanyo. Wuoyi no be pod timo clearance. Otagu to ka dweche 8. Inyal kata pod iluoko ne, ok ni nyal iluoko ne. Matere kata ot. In makore kedonje relationship tisechako penjo ji ni mano ng'ama pod iwuoyo go no. Chieth guok. Tie gik moko mono setu kodwa sani kore kwa fwenyo. Ne nyango. Kisetieko chiemo tidhi tuk kod gotieno. Baba uye baro. Tambe rwago pas. Koro kidwago pasta nyango dhi kor gotieno nang'o. Ni baba uye baro tambe rwago pas koro dhi kor gotieno.
Ang'eyo, udwa mana rire no to yu. Dwa no to yu godiochieng'. Ojwang' Jaumo be. Awe MC Omari Nash. Jiwacho ni ok wadhi biro golf. Ni kamburo dhi e onge. Madong wadonjo golf. To kae wadonjo. Wan kanye. Madong goro boda. Madong boda. Waya ka to wan Israel. Ai. Omero kwa ne jogi gimoro sama koro wan oko ne. Omari. Wan kapok waduogo Kenya. To wada wacho gimoro matin. Omari an chunya ya somo. Chunyo ya somo. An chunya ya somo. Chunyi ya somo na. Nikech nyaka nje som gimoro ni kong'o rach. An to koro chunya wa somo. An ok achaka somo. Gino ochuwa. Wan koro wawe somo. Mondo mana ne gimoro achiel bwana umbe joma ndiko ng'ieuru gik mondiko. Mana ng'o mondiko no wasomo no. Ni ate ne kong'o rach. Ni kong'o rach. Ni kong'o kelo kansa. An to koro somo ne mawe. Bwana mera one girl for mera. My girl for better mera. How are you, Kenya? Kenya, how are you? Omari. Wane choko mwadak. Ngamwatiyo necho. Banise luoko guogi ka? Kata gwen pok wayao. Kata gwen pok wayao? Wang'ad kamera no dho luoko ne gwen? Wadhi. Wang'ad omre. Wachieng' mwadok Kenya. Ojwang' Jaumo be. Omari. Ano kan Ojwang' Jaumo be. Oh sorry. Brodox. Wo. Ineno. Aneno. Nitiere gima dwana kon jogi ende. Nitie jok moko musiko mana ni an text na tiyo kedwoke. Text na ing'eya. Adwana kon gi wach achiel. Kon gi. Ka questions mag exams ema na we turi. Questions mono penja examination ema na we turi. Ka question ema ne weyo. Koro en text ne timre nyalo tama. Karanjo go chanda gama. Text ne nango kuoma. Ameti ang'eyo. Ne ka questions mang'eny mana weyo mokadwoko e penj, chieng' penj. Modhi gi papers mochoke kokadwoko. Koro text ni karan okadwoki. Text ni en ang'o kuomwa? Okadwoki. We baro wiwa gi dwok text na moko. Ka nena dwoko. Ni chando ji ni ng'ane tino kuda wuoyo gi joweteni. Iseoro na message mar M-Pesa mokadwoki? We baro wiwa gi jomoko tiyo kudwok messages gi chieth guok. MC Omari Nash. Ing'eni wati bwana wachiko kumwadhi bede wahenga. Kaka wondo wa joma dongo. Machiegni ka. Wadhi bedo wahenga. Kendi bro luongo anwa miji advice. Kendi bo koro. Wach advice ne maparo na gimoro ka. Wach man. Ji jamiga ji advice sana joma koro dongo ge. Nio. Wahenga hawako kukosea. Kusema. Sijui ang'o. Yote yawezekana. Iko nini we luor. Gimoro pura nyalore. Gimora mora nyalore. Onge gima siko. Okwadagi. To bende. Jogi jomono wacho ni gimoro mora nyalore ne. Bende giparo ne joma nyiri. Wach moro nitie mane wigi owilgo. Bende uparo ne joma nyiri ni thundege moselwar tok nya chung. Nikech ginyalo bedo gi hopes ni chieng' mone chung. Bende uparo negi. Kata bugo cha. To bende uparo ne nyiri. Ni kata giluo mana stondi ang'wen to ginya oge pod gibiro layo mana kuma gichung'e no. Bende uparo negi. Be ung'eni mano to ok nyalre. Kata bugo cha kosemedore. To bende uparo ne nyiri. Ni bugo no to kosemedore to ene koro ene hobby. Bende uparo. Koro MC Omari Nash. MC Omari Nash koro wada wuoyo gi joge. Wan gi wach matin kabisa ne joduka. Utimo maber kuom uso gik moko. Kuom medo bei. Bei to ni malo ang'eni uchumi to te. Wang'eni okun problem ok mari. Wambe waelewa. En uchumi. Ok makosa ok mari. Lakini Omari wuo gi joge. Lakini kata koponi uchumi tek kamano medo bei. Onge rach. Wan gi kwaya achiel kende. E bath duka ni kanyo. Gere hall moro. Kata wenwa room moro matin kanyo ne jonyiepo. We room moro kanyo. Mwanya biro twa ywake nikech bech gigo chwero pi wang'. Ojwang' sani bech mogo pesadi. Koni bori chamo kuo. Kare ka ng'ad kamera no kata na wera gi wacho. Ojwang' Jaumo be. MC Omari Nash. Koro sande wan mabor. Wan mabor go sani. Sani wan mabor, wan moyali. Ma insama koro wawache gicha. Koro adieri te owacho ka wan mabor. Wadwano kaw kinde ni matin. Mondo wago mos. Wago mos. Be wadago mos. Ne mondo liete. Ok ber.
okosetimore maber yawa. Wan kodwe kuyo no. Wan kodwe kuyo mar kuom lalo ng'ati mihero. En gima lit kabisa. But pod wadwa mi hops. Weling kaka dwa ling no. Weling mano bwana. Geno pod nitie. Geno pod nitie. Geno pod ng'eny. Wuog oko many ng'ato manyalo loyo dendi owe loyi. Yo machieko orwaki e pap. Orwaki e pap. Gima kik itim, or gima mato koro nyaka ing'e. Makosa achiel. We ng'aw bei. Wek ng'aw bei. In koro nyaka idwok bei chien. Nang'o mari nyisgi. Gimomiyo nyaka idwok bei chien. In secondant. In secondant mar ariyo. Osechami nyaka gi maiti. Aya, koro giwinjo. Koro kiduoge pap ka. Duoge pap. Lakini duoke bei. Weromo gi mag joma pod fwe. To kopo ni chuori nosetho to koro ke chake ng'awnwa bei. Wuok ode. Chieth guok. Ojua. Koro MC Omari na. Ning'eni pok amer. Kata nyath pok omaka. Yath pok omaka. Omwere duong' be ber omer. Duong' nosekonyowa. Bing'eni duong' ma ji wacho ni rach ni duong' ni miyo ing'e gik mang'eny. Koro isefwenyo adieri moro kosa ang'o miguo kamano. An kendo yath omiyo aparo ni bwana. Chiew mineno ji wacho cha. Noko chiew chiege gokinyi ni ati ni mondo chungu chwak chai. Koro bani iparo ni chai de mond ng'ato mondo chiew chiege. Ni chiega chungi chwak chai. Omera wajo madongo chai ichwago saa 4. Omera. Joge wach maler to kok ginyal. Kare wuo kodgi. Omera ne kona uru gi maler. Koro morning glory tamu wacho. Ng'amo kia morning glory. Chia tuguok. Koro Omar. Apenji. Ipani ka in hotel. Titimo order. Ma wait okelo ni chiemo. Ani hotel atimo order. Wait okelo na chiemo. Koro chiembi ni mbele nika. Omari paro ne ngi menu. Mara menu is very important. Menu is very important because ene mono miyo kelni kata chiemo ni. Bing'eni nyalo go order ni idwa gweno bwana yudo ka gweno mane menu ochiel molo makoro kelne. Koro mane menu ni koro ler. Mane menu ler molo chiemo. Koro to in mbele nika. In most cases kata kipenjo joge joma chiemo. Joma chiemo biro koni ni ati menu e mono miyo dhi odonje chiemo no, but chiemo no biro. Oyudo ga chiemo ler. Kado lew molo gimoneno. Koro gimitimo. Odoke menu. Chiemo to chama. But ng'i menu ema dhi miyi ladha. Koro ng'iyo menu to chiemo ka. Nikech samoro mane menu cha bwana ochal bwana ochal man nyanya kende. Supu twere to me koro kelni koro idwa chamo chiemo. Chiemo onge ladha machuni manene. Koro anta support. Menu to nyak wang'e. To ng'amoda chiemo koro bed gi menu. Ng'oda chiemo nyaka bed gi menu ne. Ng'oda chiemo nyaka bed gi menu. Koro in gimitim kiki complain yo ang'o miyo chiemo maneno e menu to opogore gi maneno ne menu neno no. Dong menu neno mono mi luongo chiemo no. Ng'i menu to cham gi mokel. Menu to ng'i. Cham gi mokel. Awinji. Dong winja maber. Awinji. Yan awinji. Ke umbe ujoma keto chiemo e menu. Los maber, meduru loso kabisa. Kata koro menu nyaka wang'e. Menu nyaka ng'e. Kendo joma complain ni ang'o miyo chiemo mwaneno opogore gi mar menu. Mano menu mato chiemo. Uru baro wiwa ni ang'o miyo gimwaneno koni opogore gi gima koro biro. Chiemo no be med maka menu no nitie. Chiemo be med maka menu nitie baro wiwa. Kiro chiemo kanyo ka menu onge. Kiro chiemo ka menu onge. Chieth guok. Koro mari nyori kwaya ki te kuongo na ila. To dong miyo cha. Miyo misegombo. Miyo mana kode ne. Koro udwa dong kode landi jeri. Jariyo. Ke nyoro ne ji onge la. Jide onge. Koro ing'e ng'iye to ng'iya. Ang'iye to ng'iya. Iwinjo. Koro akawa achoko chir kaka wuoya koni bwana miyo ne kata bedi theko kama. Tatwa tayemo. Ing'eni agolo top. Top ne. Olenga. Omeja chir. Agolo nyisa jel maketo piny. Age chir ni ga. Ong'iya. Koro ing'e kecho kawinjo ko wuoyo. Donga dhi mbele. Pori pime. Apime. Agolo longe. Long jeans. Longe bigolo. Long jeans. Agolo keto piny. Poro lengthi. Okowo. Ong'iya. Tang'iya. Imi ng'ani pime. Opima tapime. Weekend ne ber. Bas.
ling matin achoko chira golo bra Koro bra be koro yuaka. Nyasa jel aduga golo bra Mbaka ni li. koro gima kumaduga ngeno kodhi wuoyo ngech bra golo maketo piny pare ong'e to obonjo yani obonjo Ung'iyo ruka. Ong'i tingi. koro kasi golo bra dong ng'e gimodong na gende Ano pete. opete makoro yuaye. opete magolo koro agolo mos kech agolo tapime Puro ling. agolo opete to kakete lwete ne adwa keto piny omera mino koro kucheko na koko we Omari we ang'o mimulo lepetol ang'o mi golo lepetol yini romo golo lepetol in akon apinje dong na dwa muli in mi golo gale in mi mocho gacha isayudo ka golo lepi Ne Omari. Wanyeo tondo. Umar wanyeo tondo ma tol miriwo rach Tol miriwo mimoche okata. tol miriwo rach yawa Ne Omari wanyeo tondo. omera kata un mung'e ma nyeuru tondo nyeuru tondo Joma ng'icho go wuok kod ng'is gi nyeo tol kok gidwar. To wuok kod. ne nyeo tol to kok idwa nyeo tol chiath guok Juang Homa Bay Oye Omari Nash. Omari ngene nyaka wawere pogi kona mpaka weekends Ma weekend licho bwana. Koro Oking'e miyo mana go mbaka ne cha. Koro miyo no yuda kenda. Ka un kodi jere Oyuda kenda. Kaso kona ne ya. Kona ne ya. Okita na gol ne opete. Okoni koso ini mikone ni dwa golo ne Miyo no opete kwa na gol ne opete. Nyasadi Okawuondi. Koro wa mimba. Wageni ko tetemo Koro wa mimba ka. Koro dongo ng'isa na gol ne opete. Koro ng'ena parora. Mani luongo ni ruoth okelo mera ng'ama nyake mokoni ni gol ne opete Omari gikone. Na golo pete lakini gima nyalo wacho. Amado mane timo matongo ne nyalo wacho. Okachaka rwako pete miyo. Okachaka rwako. Yani ina mini rwako pete. Mok ni golo kuome kumono rwake. Okachaka rwako pete miyo. Apinyo ujwang magi gik minyalo keta kani ati igona mbaka ni golo pete. Ok ni kona ni lonyo kuomi. Pole ano okachaka rwako pete miyo. Omera an mago mbaka makikichaki kona bwana chieth guok. Koro Mari. Ngima na ng'ama koro timi. Omera yowa. Ang'o mochwanyi? Yowang bwana. Nitie gik moko makoro onego bed ni atipango maber e muma ka. Nitie kamoro miwuondo wa. Nitie kumoro mibago wa bwana. Ang'o momiyo ng'ato ka ng'ato kasi ni bwana in nyakwar Adam. Gik moko poge kato kopoge yo maber. Nitie gik moko poge maber ni kochopo richo timiyo wa. Richo mar Adam manotimo imiyo wa ni an nyakwar Adam. Ni koro nyikwa Adam koro tho kaka kwar. Ni tho chiko nyakwar Adam. Mwandu mag Solomon no de kanye mabenga mondo ng'ato be kona mewo chimo nyikwa Solomon ni koro nyikwa Solomon umbe koro mewo chimo ka kwaru kata ne omera recho chimo nyikwa Jona koro Mari wacho maber ng'ato ng'e kwar ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e kwar gi e muma ka ng'e kwaru iwinjo ineno jok moko mohero suru jok polise moko makawo gine matindo mama maji ndaragi mago nyikwa Judas Itemo wacho ni koro in bonsa mago jieba. Bonsa mineno go jigi. Magi nyikwa Goliath. Mani ni koro kelo wacho ni ing'amo ero mira. Ing'amo ero mira ini nyakwar ng'ane? Nebukadneza. Ini nyakwar Nebukadneza mumi ichamori ge mira. Ok chak mi Adam. Koro ne jopuonj. Nyathi puonjo to nindo. Mano nyakwar Yesu. Nyakwar Yesu mono ninde toki mano nyakwar Yesu koro wach maler en ni ande gik mane mo moro pogni te gik mane mo ma wadwaro te giga yubo lal kanye ere adonda yubo we kanye adonda yubo olal kanye adonda yubo la kaeda kugole be oko bu wache de yawa ma mi udo adonda yubo Mond Solomon de kanye Mond Solomon bobo ura adonda yubo ko Mond Solomon de kanye ana jakwa Solomon adwa monde Mond Solomon mi ura dona yubu we uru kaso wa bwana ni ngato timori cho to ko mi ni na ka uri cho ngano ada mondo timori cho kende timi ana go bwana an ngano kwaro ne ngis gino ade bwana ko gija bwana ujok buketo wagi richo manadame mbotimo kende gi chiege maawa chieth guok
Ojwang jaume be. Koro MC Omari Nash. Ochopo sama koro. Koro chopo sama koro nyaka wacho cha di. Ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e kwargi. In sing kwaru. Ang'e kwarwa maber. Bas. But jomoma to pod walo kodwa. Nitie jomoko ma walo kodwa ka e yor lemo. Wach moro rach nwa ka. Nitie kumoro mibago wa ka e yor lemo ka. Niko chopo sama ipogo richo. Ti imiyo wani ati richo Adam, ni wan nyikwa Adam. To mwandu Solomon te pando. Mwandu Solomon to lal kanye. Ang'o mi wan nyikwa Adam sa richo to ok wan nyikwa Solomon sa mwandu. Ok ni ng'ato ka ng'ato en nyakwar Adam. Ng'ato ka ng'ato nigi kwargi. Police. Maka so endara. Mano nyakwar Judas. Kwargi sie. Mano nyakwar Judas. Aya, Jagor Maia. Jagor Maia mbakite. Mano nyakwar David. Nyakwar Daudi. Koro in bon sama goji ba. Mano nyakwar Goliath. Iri nyakwar Goliath. Koro wawacho ni ya. Joma ng'iyo mon, mohero ng'iyo mon. Sama giluokore. Mano nyakwar mano be nyakwar Daudi. Koro nyithindo mane inde class kipuonjo. Mano to nyakwar mano nyakwar Yesu. Yesu mono nende. Koro gik mane mumagi. Mondo mi opogwa wate. Ne, ok wadwa ni ati ichuno mana gi richo mar Adam. Ang'o mi richo kane bichuno go? Giga yubo lal kanye. Mwandu maga yubo nutero kure. Mwandu Solomon nutero kanye. Adola mono chama yubo makasto. Ayo adola cha nutero kanye. Dak mi wadola ko. Omari. To kare mi mora ni ang'o mose chwanyia. Omera yo wang bwana. Ang'o timore? Bwana sani makone magi kore seche manyaka jolemo ng'egi makoro gimiyowa. Nitie kamoro iwuondo wa. Nitie kumoro ma bwana ma wani wuondo wa bwana. Ni bwana ng'ato ka ji teo kase ni ati in nyakwar Adam. In nyakwar Adam gi hawa. Koro samo kochopo richo timiyo wa Adam. Koro Adam kene mane ne momo. Adam kene mono ni moma. Mwandu Solomon dak jogi ne. Ang'a moni be mondo bome wa mwandu Solomon. Ni ununyu kwa Solomon. Ni ununyu kwa Solomon. Ng'ato okasi imeo kakwaru. En mani jaricho kakwaru mar Adam. Ng'ato kasi gi repent. Be ng'ama kasi gi fungua bank account aketi ni pesa Solomon onge. Mwandu Solomon. Ni toto singi ne koth Adam. No kad koth Adam. Mwandu be koro singi ne koth Solomon. Ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e kwargi e muma. Ne Omari. Ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e kwargi e muma. Koro in singi kwaru chuth. Ana singi kwara. Ana nyakwar Solomon. Jolupo. Ineno jok malupo. Jolupo. Mago nyikwa jona. Bonsa nyakwar Goliath. Bas. Ineno gino. Koro joma ero ng'iyo mon kaluokore. Nyakwar Daudi. Koro unu nyikwa Daudi. Koro ng'e kwaru maler. Koro Omari. Weuru kaso wagi Adam. Adam okaw kode. Omari chakre kawuono. An Adam okwaro. An Adam okwaro. Ni koth Adam. Richo ng'ato kadwa kawo. Richo ng'ato kakawo. To joma ninde klas mago nyikwa Yesu en mono ninde yie. Iwacho nang'o? Yesu nokonyombo nang'o? We mona koni. Yesu iwinyo maber kiwacho niya. Chuo mondo liete. Koro norito mondo chuo tho. Mondo koro dongi mondo go. Iwinyo koro ndalo go chuo ne pok otho. Koro puonjo mara. Koro joter ka gine Yesu nikech mond liete tero. Yesu kter, Yesu kaogi. Jomotero gi mondo. Yesu to koro ok nyombi. Yesu kaogi. Okawo otero kanye? Otero kanye? Koro mane penjo mwadhi penje polo. The first question. Yes. Omari kate muma ya. Muma wacho maber niya. Dhako chiko tweyo ka chwore pok otho. Kosetho. Dhako no Yesu kawo. Makata ine miyudo moro sani tikwacho. Donge mamanyo. Datimo nadi Omari? Amanyo dhako no mondo. To machie. Atimo go to wanyo dongi Yesu. To dokna lade. Wuona nyango wuoke o. Koro wuona nyango ne Yesu. Wuona nyango mineno wuoke ot. Yesu no. Omari watu ni tek. Bas. Koro an Kisumu gi monde na jok madwaro ni atini tino kwa share. Wan wayudo joma share. Mae machako goga. Eno komita hinya. Ojwang jaomo be. MC Omari Nash. Omera maka wuon wachopo kanye. Wan mabor. Sani ngini wayaka. Techo Rwanda mwadonje. Gimoro unu wakoni je. Ka wan mabor. Waluor de. De madongo. Kinyo bani duoge pa. Wan waikore mareri. Pap ka onge gimoro ni ati ni ng'ato wacho ni ng'ani osebedo dayo ni ati wagole pap. Pap onge kun. Pap chalo kod.
Kodo gineno ka nyaka lawyers mantiere gin mana jomoti. Kendo kibiro tiyali tede. But en mani pap ka to koro riwo kijende gide. But koro wa group gi mopogore mondo kel luor. Koro sama dayo oseduoge pap. Koro wakete yore mondo koro luoro bedi. Ngama nyako ikete group rech. Ichamo tiloko. Ichako ichamo batha kocha. Wiye bichako ichamo to iginene. But koro ngama dayo tikete group tiang. Inyamo ting'udho. En inyamo ting'udho. Duogo pap ka. Orwake. But okete group mar tiang. Koro en inyamo ting'udho. Omari. De moko ndie mamien. Machalo bolgam. Gimoko. Koro mano koro ngama wuoyi koro bet kotang'. Inyalo pane dhi nyamo tiang' kata inyamo bolgam. Mamok kuomi maonge kaka iywero. Omoko kodhi. Dayo donjuru, warwako donjure grubu niang. Un koro nyamo uting'udho. Wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri yao. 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 Anuayo ni wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri yao. Wape namba yao, wakipenda wasipige ni shauri yao. Donge mano simbi, usiep na mano simbi. Donge mano nambi, usiep na mano nambi. Chiu namba. In migi, donge in migi. Kiko. Omari. Kita nasi mnapinya ada kuning mau. Kita ni Bwana Omari gimono sachanda bwana. Mana? To hawa dwa ngisi wa bwana. Kiko beru wa pesa kata naonge pesa sana. Hawa da kuni oken mar pesa. Kuri neno ba mo yawe kona kama nyien. Ba ma nyien mo yawe kae. Bwana wuon bano bwana chamu chiye gi bwana. Yesu! Oka wuon, amako girando. Iwa chango. Wuon bano chamu chiege. Ne bwana beda ni serious, niti gik moko makiko na tibedu serious. Bamo yawe kona kama nyien, bamo ya bute kae. Wuon bano chamu chiege bwana. Ojua. Mano gino timore kana? Gichakoro en madu achiel. Ojo ng'wano usiep mane? Mano usiep mane ojwangi ng'a mwasebedo ka mwashago everything. Inyalo ng'i gin machalo kamano te lenga adier. Machop 1 month kore kikona kawuono. Ngat donge makora koni ni. Gino kora danya timo nango bwana, gino koni tek bwana. Nenga. Bamo yawo manyine kona kae ni. Wuon bano chamu chiegi bwana. Bwana inyalo ng'ene inyalo bet king'eyo maber ni bao yawe kona ka to kikona. Anyalo wuok madhi amethe kona kujucho makoth goya to bating'eno yawo ka. Dakise kona ni dakise kona ga gino dakise kona ni bao yawe kona ka. Ha? Koro an gima nitie ni nyino chamu chiegi. Dakise kona ni nyieno ya Obama nyien. Ng'eni nitie gik moko makotimore. Ne adwa ni sani aseti free. Iwinjo. Adwa ni sani kikiluora. Adwa ni kopo ni winjo nyieno ya Obama nyien. Kona. Ba inya ya Obama nyien ka to kikona. Ha? Kot tinde makoro safara ng'wen. Kawuono kadhi metho nikech okanya dhi malo kocha cha kodhi koe. Kare ban to nie kona ka. Iwacho ni bano ne kar kanye. Donge bathot landi mabathe kae. Ikalo duka Josephine. Koro duka Josephine koro bath duka Josephine. Mano kanya nindo. Mano kanya nindo koka madho gimoro. Ere simba. Idhi metho. Ya. An nyocha kiaga ni bani e kona ka. Wuon bano chamu chiegi Omari. Wuon bano chamu chiegi. Bama nyien. Wadhi metho. Lakini hizi sekona. Ne bani kama nyien. Ene mathubu yuake ga pile. Dong mego e wangala pile ni. Adhi bano man. Wadhi metho. Okanya bedi ot ka giwia nono. To bantro ni mechini kodaga. Okanya. Gina ni kanye. Mabul ni kona kacho. Sawa. Adhi ne kopo ni ang winjo ka duongo dot. Yaw sawa. Ana dhi metho.
Banyal bedo ka to kikora. Ojwang jamu be. MC Omari. Omera gima duga yodo. Riwruok e teko bwana. Sani to kitiyo kendi to ok inyal dhi mabor. Riwruok e teko. Ng'ama tiyo kende sani kuma ibiro dhi mabor onge. Riwruok e teko. Ka ji riwore to ji kelo ngufu kanyakla. Ng'iye gi jodhok. Kaka riwore. Dhok riwore gi golo kendo yuro ka gidongore mang'eny. Dhok amana kipasi. Oriwore gi jondhewa. Icho nyaka miuru. Nikech riwruok. Donge mana ma jo sembo ng'ama gobe riwruok iluongo ni kolabo. Aya ne ka inda nyocho riwore ka gi bahati dongo golo gi maliet. Aya Musa Jakadala odhi riwore gi Willy Paul donge ji opuoyo. Dongo kolo gi maliet ji opuoyo. To mano be momiyo kuche lowa. Okuche apenji jogo ng'e maber ni riwruok e teko. Mane teko? Bwana nyaka koro wariwre. Koro ang'o minyalo wacho? An gi kwayo achiel. Nitie sekta moko kama dong'. Gimbe giriwre. Gimbe koro giriwre. Jachode riwre gi pastors goru kolabo. Kolabo dongo ga piny marach. Mondo ibe koro wane gik mugolo. Ok ne ni pastors ochung' kendgi, jochode ochung' kendu. En sunga mane? Ang'o miting'ori ne? Riwre uru mondo ugo kolabo. Jokimi. Jokimi goye uru kolabo. Goye uru kolabo. Mondo bune unya yudo kata kugolo okimi quality. Riwruok e teko. Riwruok e teko. Wando ng'ere na kwariwore go jwa. Dong sani koro wago gimoro ka. Wando ng'ere go jwa. Koro ji moro ko sani koro riwore. En kolabo. Riwre uru bwana. En kolabo. Ok idwa riwore. Chiath guok. Koro MC Omari. Ojwang jamu be. Koro ng'ama nyako. Iketho nyinga gweng'u. Ni atamora yie ich na. Omari nomiya ich to tamre. Ni odwa ringo. Oluoro. Inyalo nyiso gi nang'o? Apenje ne in mise chako lando. Ndalo ariyo kende ma ero ich oneno go no kadage. In samono ijuno wadwa manyo. Amanyi didi. Madonge kamoro adek kamanye manya. Ipenji maromo nade? Apenji maromo nade mondo mi wabedi achiel. Gugi edimo lawi dalagi. To ji adimo ketho nyinga moketho nyinga kodi. Mokono siepene nang'o? Ni atu Omari dwara. Bodwa yie ni wiya tek. Bodwa yie ni wiya tek. Bodwa yie ni pacha tek. Ok norwako e box. To in to ne sane osekawo ndalo ariyo kende tidwa na yie ni mayot kamano maga ng'ogo. To eti manyi higa adek. To in ta manyi higa adek. Koro in tidwa na bed isi going. Donge in ni chanda ka ijino biro. Mondo koro landi ni Omari. Ang'oma idwa landa ni ayie piyo donge. Idwa ni landa na ayie piyo. Mano dhi ketho nyingi. Ne kawenda igni adi gijno. Igni adi. Wang'iane. Gijno. Mondo koro anti ngeni koro adwa keti ang'wen. Higa ang'wen. Bige nyathino ka je higa ang'wen kuoma. Mondo koro wang'iane. Koro kadhi yie no mara. Mana kaka nakawo ndalo mang'eny kwa yudo nyathino. Ok anya kawo ndalo mang'eny kadwa yie ni mano nyathina. Mane dhi no ni chip. Mane momiyo mana dhi bedo ng'ama chip. Mana kaka you are playing hard to get. That is how I'm playing hard to accept. Ni chanda sana kwa yuro baba timtinge ting'o gino. Ok ibi yie sani. Podi. Med katho nyinga podi. Ok ibi yie sani. To ko ndalo ariyo mari. Ndalo ariyo kende. Ise complain. Igni tade. Wadhine be pod dwa ting'o ijno ne wadhi. Kata simbe ke mak wadhi. MC Omari. Masabet ng'ich maralwa. Lakini gimoro wiya wirgo ka. Adwa penji. Omari ipani sani be ntiere dichuo moro kata wuoyi moro. Manyalo chung' to wacho ni yawa. Ato an gi nyaka achiel kende. To kinde mahero. Ng'eny. Ng'eny ahinya. Ang'o miwacho kamano? To dongana an ka. Lera ne gino. Mari wacha manade. An nitie nyaka achiel mahero. En nyaka di. Achiel. Ma nyako cha hero ma. Nyasachiel nyako cha hero mang'eny. Minyalo chung' mbele ji mikoni mai nyako na. Ahere mang'eny. Ahere mologa rachiega. Nyako na hero mera. Era no pek. Era no pek. Ahero molo chiega. Era no pek. Ojwang jaoma be. MC Omari na. Omera nyiri moko rieko me. Omari ng'eni nyiri moko nyalo konyi. Nyako moko nyiri moko nyalo konyi. Koro ang'o mano timore ni? Bwana ne wadhi gi nyako gine. Wadhi gi nyako e migawa. Omera we madhu gigewa moko wadwa yweyo. Obilo gi rumo matin. Adhi room number 6. Ma osemiki. Osemiya ki. Mana nyako no penja ni dog no dhi en omiya kiko dhi echo. Kodwoko to penja ni Omari. Tese kawo room. Dago ni an gi room. Room number? Dago ni room number 6. Room number 6 kitanda no tur.
Ata moro tamagi wiye matekni ini wede koda ini ngenade. Imanti ngenade. Donga wadhi room number 6. Giwangi matek. Omera wayuro kotura dier mawacho ni yawa nyako ni nigi talent manade ni yawa kare nyiri moko nyakonyi. Ong'e no seto. Kasto kona ni ni wadhi room number 8. Eman kitanda chuma mutwere ti. Ni kata number 7 okwerie ni onge shawa. Number 7 okwerie ni onge shawa. Ni okete ga sabu. Kora kono ngato ni wedhi ni number 7 ayuru ka onge shawa dier. Bikate sabu no onge. Sabu oketi. Kwa bi mono kone cha wayuru ka kitanda chuma mutwe mutegno. Mwacho ni yawa ko kekare nyiri nyalo konye yawa. Mari kare nyako nyalo ko. Omere nyiri man ke talent to ber yawa. Nyako bonge. Kasu ngeni gimocha ko mora ko bwana. Ni ati ne nyako ni bwana okorit kata ni ketu no password bwana. Ong'e password bwana. Wadonjo ni onge password ya nyako cha tokawe mayama mache nyako manyal konya yawa. Itemo kono ni password mar room oketo ni. Password mar wifi mar room no. Oketo. Tokne to seti mona kamane gine restaurant achiel ma koro restaurant mar ang'wen ma koro timo na kama bwana. Ma wacho ni bwana nyako ni koro kawe. Wach moro weyo ka. Na winjo kiwacho na ni kono bokoni ni Sydney sepedho ka mang'eny. Ni Sydney sepedho ka koro mang'eny. No kono nyaka niya kon ke lock Sydney kisepedho ka mang'eny kabisa. Omari nyako no kono. Omari nyako no ber yawa. Nyako no kono. Yawa an mage nyiri mako yuda to kawe. Nyako no konyi kon jothur. Wach no giwinjo. Nyako no. Kiki we nyako no. An kumaro ma nyako ni nitie. Yawo kawe. Kiki we nyako. Okawe ya manyako kaso parane ya. Eni mokona ga nyaka ginene. Eni mokona ga nyaka seche milore bechego. Onge ba matiu sa uchiel otieno. Onge miloro sa bich. Yawa dong mano nyako manyalo dongore. Nyako no jama endeleo. Mano nyako mojimwen kikawe dong. Nyako no kiwe. Anto kiwe nyako no to koro akia nyako medwa. We ngat kamera ni be tang ni namba ni dong namba ni wan gi sim. Ngat kamera tang. Ojwanja homa be. Omari Nash. Bwana ne yudo ni ngato biro dhodi. To duongo dhot. Kora bedo oda. Awinjo reta. Te duongo dhoda. Kasa penje ni mano nga. Ne to duoka ni ne mano an. Bwana ana siep ana onge go siep na miluongo ni mano an. Kokidwa wacho nyingi. Ya dhot kanyo chieth guok. Ojwanja homa be. Omari Nash. Nitie gimoro ni P1, P2 gi P3. Omari wan yene ono puonjo jopiny. Wan wangiso jopiny gik magikia. Kendo wan jigoni oko medi kende mogoyo. Ono puonjo nyaka ji. Wan sani kodi luongo ni jopuonj. Wan jopuonj. Koro nitie gik moko adek ka. P1, P2 gi P3. Lera ne gigo ma. Achakri gi P3. P3 tiende ne ng'ato puri. Opuro wangi maber. Opuri moneno. Opuro external. Opuro kumoro mara miluongo ni external. External body puring. Yani ng'ato lima maber. Iwinjo ka ng'ato wacho ni nitakulema. Omang'ani to puri. Ng'ato puri. Koro ka ng'ato puro wangi maber. Mani manyo ne P3. Eni kawo ne P3. Mano kawo P3. Mando ka police. Koro gimidhi yom P3 no. Mani gimidhi yom samose limi mi oko no. Mani luongo ne P3. Mando koro P3. Aya. Wedhi P2. P2 tiende ni ng'ato puro internal. Yani luongo ni internal puring. Un kode. Opuri malo. Opuri maber. Winjruok kata ok winjruok. Kamu ponde no. Samoro winjruok winjani ko to wapurire. To samoro to liwe to puri. Opuri. To kidwa ni ji ong'e ni no puri. Pur to puri to kidwa ni ji ong'e no puri. Idhi manyo P2. Mato koro P2. Kaso nitie group moro magi ni puro gi maisha. Ipuro gi maisha kabisa. Ong'ama puonjo nyathi to opuonjo nyathi mofuwo. To nyathi ni be kia gimitimo. Moko be nindo to dhi opielo. Janyuol nyathi ni be dhawne. Manager be dhawne. Headmaster be dwari mbeka. Yani ong'ama osepuonjo kata mane gidene. Osepuonjo kata mane private gi master ni koro eke mar 10 bwana pok ondike. Pok ondike. Mane luongo ni P1. Yani P1 en course midhi timo mondo koro piny ochak puri. Ma koro P1. Koro ma ja P1 ema koro piny puro. Mane luongo ni P1. Koro the difference between P1, P2 to P3. Omari. Iloka raja puonj. Dongi winja male. Kini lero. Lakini P3 to owene Jokagundo ro. Josiaya. Jokagundo ro ne ti Josiaya ke ngero ni ti ko thogi no. Ko thogi maro meneno ridhi kao P3. P3. Kini pretenders are the worst kao ga P2. P2. To koro joma iluongo ni maisha chwado ga kao ga P1. Gino watieko mako kenya winjo bwana.
Koro wasefwenyo siri. Wan watho. Koro siri en nang kaka obedo kani. Wawacho ni wan kaka wan go juang Jehova Bay. Wan koro to watho. Wasefwenyo. Ok dang lar gino to ni wan odongo e piny ka. Koro un joma ngima. Wan kodu gi wach. Kasto gimuru chako yudore maber. Ni gimilaro no. Ni kocha be onge kata osuru. Gimilaro no. Kata kiyude ni en 10 billion. Onge osuru. Koro un joma ngima. Un joma ngima. Koro un dong uru. Un kokidwa tho. Wadhi mwakaw nyaka magu. Nikech un osiepena to kasenena nying ng'ato ni mato nying osiepna. Akaw mari bende. Kosinye dhi kano ne ng'ato gimoro. Ok akaw. Kiki kan. Ok ni akan ne ng'ato. Ok akan. Wakan. Akakan. Igeni ji penjo. Wadhi kaw tema in chieng' mithoni eti ni rit ni kuongi ti kore kibi. Wasetieko ni gik moko e polo te. Omari kare joma moko rotelo ne ji rieko. Ka tomboya notho kapod tin kabisa. Bong tomboya noringo noneno ni ati onge tendi olar telo mapiny kato nitie gimilaro e polo kocha. Odhi okaw mare. Odhi okaw. Koro kare joma odong. Omari gone watho. Ng'ad gino watho. Ang'ot gini watho. Ng'ad gino watho. Iseyiero muchari ni? Ng'ad gino watho. Wakwongo hivi. MC Omari Nash. Ojuang Jehova Bay. Koro wan kaka wabedo kaeni. Nitie gimoro mwasefwenyo. Nitie gimwasechich. Wafuwo. Wan ok keke uneno kaka kuneno no. Ng'eny ji penjore ni ang'o ma sani joma tindo manye tho? Ang'o miyo joyudhe matho? Ang'o ma nego joma tindo? Kare siri nitie. Nitie gimwasefwenyo. Nitiere gima joma tindo dware tho ka. Jomoko wacho ni jomosomo mariek. Wan koro gineno kuma jomosomo rieko negi ochope no. Ema wan marwa chakorego. Wan mariek nyo. Marwa ni osekalo. Koro siri ma jogi okong'eyo. Nitie siri moro. Nitie gimoro ma joma tho. Kuongonwa ka. Nitie ji ma ji laro joma tho laro. Koro wan wasefwenyo siri no. Wan waseyude. Koro miyo wang'ado nang'o? Wan wang'ado niya. Wan kaka uneno wane. Watho. Ojuang Jehova Bay. MC Omari Nash. Bwana nitie gimoro mwadwa ni koro wawachi. Ineno ni kona nang'o otami nyombo in. Koro Omari, an gima chanda en gimoro achiel. An bedo thuolo tama mondo akon mama nyako madwa kawo. Nang'o? Ang'o mi? Gima lit na Omari. En ni an kakora ng'adhi abedo penja koni amadha mama. Wato nyako ma kora adwaro. To en ma. En nyako en ma. To en kang'o biro. To kora ni ma nyako moluoro Nyasaye. Kare imbe gima timi matima. Nyako moluoro Nyasaye to kwadwa wan wadwaro nyako moluorore gi Nyasaye. Manyalo dhi kanisa. Manyalo dhi kanisa nikech ing'eni ng'ama moluoro Nyasaye kopo ni ati kone ni ati ni Sunday ji dhi lemo to nikech oluoro Jehova odhi ringo. To kata ka jolemo biro ni e ot. Ng'ama moluoro Nyasaye nyalo rito ni ati oneno ka Nyasaye kelo. Obiro ringo marach. Koro ne bwana jonyuol wan ok wabikono uchieng' mwanyombo kata nyako mwadwaro nikech timbe nuchono wan udwaro nyako moluoro Nyasaye. Wan wadwaro nyako moluorore gi Nyasaye. Nikel nyako mocha dhier. Nyako mocha dhier manade? Ng'ama mocha dhier nya dak go. Ng'ama moluoro dhier ok dak go. Idwa ng'ama moluoro dhier. Ok ni ng'ama mocha dhier. Ng'ama mocha dhier mang'e yuru ka dhier odonjo nwe to kodhoge no. Ipo kata niya ipenjo niya to nyako kari lwerore gang'o. Karo lwerore ga gi dhier no se monjo uchon ni tiyo matek ni mondo wep dhier. En no se. Ojuang. Ano Omari okano Ojuang. We will JB the 5th, yeah. Ma iluongo nang'o? JB the 5th. JB the 5th. Wach na. Koro nitiere gimoro. Gik moko nitie. Madwa nakono jogi. Pimnegi ba. Ineno JB we mondo akoni an amiyi advice kaka ng'ama duong' ni. Advice gi gima dwaro mogik. Kik isa nyako ni mondo inyuom. Atime nang'o? Nyiri masani tijgi tek ma kisayo to kidhi nyalo. Nyiri gi chendo. Koro gimitimo ne nyako ni. Nyako ne mina ich mondo en mo decide ni inyuome kosedhi chandore gi nyathini ke nyathi mosedhi go be mano ke mari mano ke chandre go pidho. Ame nyathini ich once and for all. Ineno in mina nyathini. Mano yath. Mano yath. Gi tiende. Miye ich mondo en ma koro decide ni tinyuome kosedhi chandore gi nyathini obedo sengo mari. To vera Omari nyathini nyalo dhi chuth. Mane? To nyathi chuth gi nyathine. To kopo no dhi chuth gi nyathine no problem. Chaki manyo moro. Be mina the same thing. The team the same thing. Okidimi ang'wen madhi gi nyithindo te. Mana dek nyaka ngodong. Nyara dek nyaka dong daleni odu kanyo. Mano koro sani mitindo minyombo godo. Mano iluongo ni yath gi tiende. Nyithindo manyira sedo yath gi tiende. Yes. Ami in mine. Ine makore ne bwana ne. Wan gigo watieko bwana waya. Ojuang Jehova Bay. MC Omari.
Omera koro nitiere gik moningo ji opogre. Koro wach maler en niya. Ji weche moko kadi. Ari. Ma ji okia tiendgi maler. Koro magi e gik ma koro oningo bed ni upogo. Number 1. Kesha. Number 2. Sleepover. Ler negi. Ineno. Sleepover en kumudhi adhiya. Tuninde kitanda maber. Kata kumozoru matin tunindo. Kusechiemo tunindo piny ru. Lakini kuma koro usewuok e kitanda muke lewni dier ot no. Masende gini ugorugo. Gik masende koro igweno. Masufrich ni gini koro segwe. Ne kuma koro ilonyruok e vesi tengruok no. Mimodhe pino. Magweni tuo mene. Kumimodhe pini. Ma kesha. Mano kesha. Ma kesha nyaminwa. Mano uni arita. Ma arita marichode. Mano uni arita. Madunga arita marichode. Weri gi jogo. Weri gi jogo. Ne kidhi arita marichode be uru ketho nyinga Sleepover. Wacha ni anda dhi kesha. Ana dhi kesha. Kesha yangono. To be olo wa bwana wa joma riek mapacho gitiyo chieth guok. Ojuang joma be. Koro MC Omari. Jogo we ketho no nyinga Kenya. Nio. Sirikal oketho chungu. We ketho nyinga sirikal. Nio. Be yo idho. Be chango moidho. Ni maratong. Ni tong siling alo. Ni tong siling apaga bich. Ni mara nyanya. Ni nyanya chiel siling apaga. Ni o mo lita. Ni mo lita siling 300. Mago gik mabech gi tek ni. Koro jogi ngiso nango. Bech mo lita siling 300 kokinya golo. To Gilbis tinyeo siling 1,500. Kendo siepegi. Bineno ka wiber. Inyo ne Gilbis adi? Ariyo. Kendi pa kuri ni kawuondo madha uru nyalo. Kendo ng'at moro amora mabiro kanyo bichwado gi Gilbis. Ni madha chon. Ni bedange nyal madha. Koro in koponi ati ni mo lita se okinya nyeo siling 300 Gilbis to nyeo yotni. Chiedi gi Gilbis. Chiedi gi Gilbis. Koro kamano koro yumano. Koro in chiedi gi Gilbis. Ne yudo ka ng'ato wacho ni sari kata lot ya wipimo matin. Alot siling 20 kicham yieng. Alot siling 20 nyeo tekni doge. Kondom ti nyeo box 500. Kendo chulo nyaka rum mano short dakika 10. Ochulo gi pesa 3,000. To mano biwa ji cham kondom. Koro koduogo ot. Nyeo kondom box wacham. Koduogo ot to moye moko nyal nyiewo. Moye moko nyal nyiewo. Koro in chiedi gi moko kondom. Chiedwa gi moko kondom. We uru ketho nying Kenya ni ati keni economy ng'awre. To gik mutimo maricho to chulo. Ni mara tong atiyo siling 15. Chiel tongi. Koro katek. Koro in chiel tongi. Chiel tongi. Bueno, koro chiel tongi. Kech Gilbis umadho. Mineno complain ni ati ni gik moko bicho ng'awre ne. Malaya to orne fair. Kendo biro agi overload. Kendo osiepne madhi pando malaya ni bo chul. Koro gimitimo kotume tekni iwinjo nikech koro chalo gima koro e ba to serikal oloso be inyiew gik moko e ba iwinjo koro dhi many kata tong e ba dhi e ba were gi tong bicho seinge dhi e ba kose dhi e ba kise dhi e ba nyiew na Gilbis 2 gi nis 3 to gi malaya bi kelo achiel wacham kaka family uwalo kodwa jochode gi chieth guok jakongo jamer. Ojuang jama be bwana wan kaka wanjo machoni ngo walokre bwana. Nitie timbe moko mwatimo moko winjore. Koro rombo nyang ng'ateyo. Ni miya namba ni. Ineno nyang ng'ate Facebook. Miya namba ni. Messenger. Ni miya namba ni. WhatsApp. Miya namba ni. Omari wa ol. En namba mar gowi. Koro nyak kata inangi ni yol gi jogo. Dongi mi yol kodi. Yol gi jogo. Wambe gi yolo wa. Koro jogo kawuono wan gi yadhi. Wan gi solution. Wada mi kaka nyati kuri gi jogo. Ineno koponi ati ni jogo chandi misiol maber. Ni kati ni yoli. Yoli adieri. Miwa namba ni. Wambe miwa namba ni. Ojuang jawa mabe. Mon gi be koro ningo bed jok moko mapache gi yaore. Koro mari ng'at dak godo. Udak kode ot. Udak e ot achiel be uninde kitanda. Kendo uninde achiel otieno no una kamoro achiel. Mabe ise risk mi kono nyaka jini mato chiegi. Koro ang'o ma koro kelo weche mang'eny. Ni ati ni koro nyamine gi gocho na sa uchiel otieno. Koro mano tang'o miparo no. Kata jako paro maricho ka nyamin gi osiko. Nyamin gi moluwo bang'e. Monyuol gi go. Nyaminu moluwo bang'e e gocho na sa uchiel otieno. Koro ka mako simu jako paro maricho. But waseng'e gimiparo. Waseng'e gi pachi. Ang'e ni pani wadwa miyo wadwa. Mano kore gimiparo. Ni wadwa miyo wadwa. But pachi no to rach. Ni koro en koro paro ni koro idwa miyo mano wadi. Paro no, paro marach.
Gima paro no rach, paro maber. Ang'o amoni paro gima paro ni? Se paro te fuo chieth guok. Maga ng'ongo. Ojwang jama be. Koro MC Omari. Jogo we ketho no nying Kenya. Nio, sirikal oketho chung. We ketho nying sirikal. Nio, be yo idho. Be chango mo idho. Ni mara tong. Ni tong siling alo. Ni tong siling apaga bi. Ni mara nyanya. Ni nyanya chiel siling apaga. Nio mo lita. Ni mo lita siling 300. Mago gik mabech gi tek. Koro jogi nyiso nang'o? Bech mo lita siling 300 okinya golo. To Gilbis tinyeo siling 1,500. Kendo siepegi. Bineno ka wiber. Inyo ne Gilbis adi? Ariyo. Kendi pa kuri ni kawuono madha uru nyal. Kendo ng'at moro amora mabiro kanyo ichwado gi Gilbis. Ni ame madha chul. Ni bedangi nyal madha. Ha? Koro in koponi ati ni mo lita se okinya nyeo siling 300 Gilbis to nyeo yotni. Chiedi gi Gilbis. Chiedi gi Gilbis. Koro kamano koro yumano. Koro in chiedi gi Gilbis. Ne yudo ka ng'ato wacho ni sari kata lot ya wipimo matin. Alot siling 20 okicham yieng'. Alot siling 20 nyeo tekni doge. Kondom tinyeo box 500. Kendo chulo nyaka rum, mano short dakika 10. Ochulo gi pesa 3,000. To mano biwa ji cham kondom. Koro koduogo ot. Nyeo kondom box wacham. Koduogo ot, to moe moko nyal nyiewo. Moe moko nyal nyiewo. Koro in chiedi gi moko kondom. Chiedwa gi moko kondom. We uru ketho nying Kenya ni ati Kenya economy ong'awre. To gik mutimo maricho to chulo. Ni mara tong atiyo siling 15. Chiel tongi. Koro katek. Koro in chiel tongi. We tongi. Koro chiel tongi. Kech Gilbis umadho. Mineno complain ni ati ni gik moko becho ng'awre ne. Malaya to orne fair. Kendo biro agi overload. Kendo osiepne madhi pando malaya ni bo chul. Koro gimitimo. Kotume tekni, iwinjo. Nikech koro chalo gima koro e ba, to sirikal oloso bei. Inyiew gik moko e ba. Iwinjo. Koro dhi many kata tong e ba. Dhi e ba. Were gi tong bicho seinge. Dhi e ba, kose dhi e ba. Dhi e ba, kise dhi e ba. Nyiew na Gilbis 2, gi nis 3, to gi malaya bi kelo 1. Wacham. Cham kaka family. Uwalo kodwa jochode gi. Chieth guok, jakong'o jamer. Ojwang jaoma be. MC Omari. Koro nitiere gimoro kaendi. Ing'e ni gimoro rach nwa kae. Ing'e ni Omari wuok e jo. Ini yose wang'. Gino chwanya. Kosese mer. Yath poko mago. Ing'ama nyako. Donge winjo kikwene ni atwe mulo simbi chuori. Yo, simbi chuori dhi, simbi chuori sa no goes on. Koro wan kuma korwa koni. Wawacho ni wambi wamedo mana jivi. Ni mulo simuno. Nitiere siri moro kanyo. Simu donge mise dwaro ga mulo. Siri moro ni kanyo. Koro kidware simu moningo bete ni mulo. En simbi chuori. To ni ibro toge stress. Mulo simuno toge stress ber molo toge ka swende to kod sigete. Osepa mulo simuno. Mulo simuno e toge stress. Mai gono se uwe, oma wase upunjo jo. Mulo simuno toge stress. To koko dwa winjo wach. Lelo ne. Chieth kuok. Ojwang jama be. MC Omari na. Nitie gimoro makoro to rach. Wan waseling moro. Kwanza nitie tim moro mwadwa kwero. Jomioro negi pesa. Kora penji. Ina diri se gocho ne wadu. Ni se city. Moro ni pesa. Ang'o matimo? Ang'o miyo ko teleng? Ang'o ma miyo koro mano kido mare. Mano kido mane no? Nyisgi ane Omari. Mano kido mane no? Apenji ka ng'ato seoro ni pesa. Ang'amu ni kawa imbe simu ni. Yor ne kata please call me. Ya kara jomoko chwe na. Jomoko dongo na. Ang'amu ni kaka simu ti yor please call me. Mondo goch moni kone ni ayoro pesa. To kata kamano te, dak reverse call wadu. Ang'amu ni kata reverse call ti gone ng'ato ero kamano. Ang'amu ni reverse. Awe mano. To kodhi mateka inya badonga ni oro ni pesa. Ang'amu ni kawa pesa. Inyeo kata credit mara 10 bob. Pesa moro ni. Pesa moro ka kautani inyeo credit. Iwijo. Te flash nga. Te flash ngano. Mondo gochi gone go ero kamano yawo. Ang'o matimi yawa ng'amu nu bedo Omari ng'en jomoko gochi. Kise flash. To kowe bwana. Dongi ni dwago nero makoro isaye ge flashing. Pesa bose oro. Pesa dong bose oro. Ene mo gochi. Gima duong' ya.
Go erokamano. Kodich to gochi mondo inyise ni. Go erokamano. Gima yom. In go erokamano. In werigo. Ojwang. Jonja maber. Omari. Sego yath. Yath kota onjo komaka. Omaki. Nitie gimoro nokwe joge kapok wadok e yath. Wadwani wawuog gi jopiny. Onge gimoro ni ng'ato sitinji. Ni Omari tindi sitinji. Ok an sitinji. Ang'o malitni? Gima litna en niya, pesa maloso in 30 days ng'ato biro nodwaro in 30 seconds. Nyalo Omari, adiyora kamoro. Idiyori kanye. Ni ng'ato diya kamoro. To koro ka ng'ato di, pesa ne madhiro ng'ano kuomi. Ineno, mana kaka in 30 days ni pesa notami loso. E kaka mara maseloso in 30 days, tama oro ni. Koro webire gi ng'wech. Kori gocho ni kori chiwo sa. Ni dak achiel orna. Ni ati Omari to we ka sai pesa na. Kopo ni ati ni garaka yenya pesa midwa na oro ni. Ni loso mari chon. Loso mari osiepa. To no. Ta biro gole gi ng'wech kuoma. Ng'ama dwaro pesa ore. In idwaro pesa to in garaka to dhogi wuoyo mang'eny. Wach mar bedo garaka ka ng'ama lokore ok e wach pesa nano. E wach pesa nano. Chieth guok. Ojwa. Omari. Koro, gimikwer jopiny. En ni tho wuya. Ineno. Wan kong'on wasewe. Ok wabel. Wan kong'o kwa madhi. Ok wabel. Wan kong'on wasewe. To koro tho wuoyo, nineno wakobilo giro moro matin. To ni negidoke. Wan waseweyo kong'o. Wan wasewe kong'o makineno kwa metho. Kaka sani koro wamadhe ni. To ng'eng'e ni waselebrate kaka nwawega kong'o. Waparo kaka ne wawega kong'o. Wan gi mwatimo ok ni wametho. Pok modho kong'o. Wan e rapar kong'o. Wan e nyasi. By the way. Wan e nyasi mar kong'o. Wan e nyasi. Waparo kaka nwawe kong'o. Ok Omari no ne jogo gin. Wan wasewe kong'o. Kiyudo koponi ati ni abilo gita moro matin. Ng'eng'e na paro kaka nasewe kong'o. To be wan ok amer sani. Kineno koponi yuda ka kwang', aparo mana kaka ndalo ka namer. To we luongo wan e jakong'o, wan jo TikTok. In miluongo ni jakong'o ni. Ajakong'o dhot mane. Ano kayako. Ajakong'o county bwana wang'atre gi gige mondo. Weri gi jo. Weri gi jo. Chieth guok. Ojwang jama be. Ojwang. MC Omari. Bwana nitie gimoro machanda kama seriously. Ang'o setimi koro? Aneno ka semadho yath kama. Nitie penjo moko mapenjora ga echo. Gimoro adwa kweri. Kik imok yath e gine kae. Ineno mano da sewe. Ineno. Nitie jok moko mocho. By the way, ere nang'o? Ing'e ni jomoko wacho ga ni Omari, ni era mar adieri, ni mar adieri, ni en ka ji wuoyo pile. No. Ni ati ni kigoro simu ni mani ero ng'ano. Mano kero ng'ano. Kiwacho ni ati ni era mar adieri ji goro simu. Koro jometomba jago erore. Dong gore simu ka penjore be. Pile. Penjore be chber to wiwili jodhok. Jodhok dong gore simu ka penjore be. Ya jodhok dong be magore simbe. Pile. Penjore kaka chiro cha. Ilogo ni jogo ni relation. Jogo erore. Magonge. Mago. To jorech. Jorech to. Jorech magore simbe mana. Idwa ng'eni ati ni to be chiro kelo yugis. Majosori gocho ne jomeoro. Ng'ano wenore. Kon jogi era mar adieri. Era mar adieri ok en gore simu pile. Era mar adieri ok gore simu pile. Era mar adieri en kineno ng'ama neno video ni. Ti share. Ti follow. Ti chiwo like maber. Ti ng'ama dwa yenye. In wa yanye choth. Chieth guok. Ojwang jama be? Ang'o? Bwana ere kibrit? An mano go bwana. To ka igo to kimoki yath? Oma gimoro pod wang'o ya bwana. Mana Omari ni kwer joma ketho nying joma chuo.
Ni gikuonge gipenjwa gimoro kapok giwuoyo. Uja maketho nyenge chuo. Kuongo penjwa monde ne chuok luo kanda ne anda chole. Apenji ng'ama ng'ongo. Bende wikonyi kibedo penj kiwacho ni joma chuo ni ok luo kanda. Kuongo penjwa monde. Ineno, we ani makonu ane chuo. Anda miloso ne chuo ema fake. Kasto bebeche gi tek. Koro anda yawa ni nyalo yudo ni anda irwako dwe achiel kende. To seli. Dwe achiel kapok eloko. To selokore. Dwe achiel kende kama. Ni anda oselile yawa. Kasto koro kiparo mondo be nyiew moro to bebeche tek. Yiro ka anda achiel igo pesa di. Anda siling 30. Koro in koro ng'eni mago peche adi manyaneno gi pesa. To in ng'eni ati bidong mano pesa matin imimedo tiseloso roll yawa. Roll mana motegno. Roll mana motegno. Magi nyiri kolos mo original dong ineno? Ler pile. Dong ineno kaka ler? Kendo pok nolokore. Magi nyiri olos ma original, maber. Koro joma kasto beche joma nyiri be ng'eni tin. Ne ati yudo ka kata ni bai kamar nyako. Mana 250 kende kata 300. To sayudo mo original. Koro joma loso inigo, uchayo wa joma chuo. Bwana un joma loso anda. We uru chayo. Ujua ng'ani mok yath yawa, iseme? Yath yath pok omaka. Ujoma chuo. Yath pok omaka. Gama mogini kanda bwana ano ka yini. Ne, wemuko yate kamera. Ijoma wemuko yate kamera. Akon gimon wati. Ingama ijoma loso anda mechuo. Los mauru anda motegno kaso be chuduok chen. Ana mabero ne ubeni kata irwako duche ariyo. Kaka pok ole. Kaso be chuningo be niya. Anda de excellent. Mago anda jama yo. Ingeni anda original ma ng'eyo an. Duche kokole. Kokole. Yini seme, rani ngini buru? Rani yath pok omaka. Koko nyalo sino anda motegno. Anda mabeche tin, we baru we chieth guok. Ojuang. Omari. Wan kaka wajo modak e lande, onego bed ni waluorore. Nitie weche moko ma koro waseling moromo. Nitie kaka onego bed ni waluorore kwadak e lande, luora kaka luore. Ing'eni heshima si utumwa. Heshima si utumwa. Heshima si utumwa. Heshima be. Heshima gima nomacha. Ne yudo ka en chieng' Jumapil anindo ot. Kata Saturday ngeso kadhi tich. In watchman koro ise arito gotieno. Ase arito. Koro aduogo. Kaso ng'ato osekoso moko dhi kanisa neno. Koro ene ot ka en be. Ene ot kae to koro gima odhi otimo go marach. Ni omoro thum, ogoros mwandu to embo wer. Koro wer gi thumeno. Koro mona nindo. Waluore osiepa kopo ni ati seleo ne church lor thumbi ling e odi kaka leng. To kokinyal. Chieth guok. Ojuang Jaoma Bay. MC Omari. Omera koro nitiere gik moningo ji opogre. Koro wach maler en niya. Nitie weche moko kadi. Ma ji ok tiendgi maler. Koro magi e gik ma koro oningo bed ni upogo. Number 1. Kesha. Number 2. Sleepover. Ler negi. Ineno. Sleepover en kumudhi adhiya. Tuninde kitanda maber. Kata kumosoru matin tunindo. Kusechiemo tunindo pinyiru. Lakini kumakoro usewuok e kitanda muke lewni dier ot no. Masende gini ugorugo. Gik masende koro igweno. Masufrich ni gini koro segwe. Ne kumakoro ilonyruok e vesi tengruok no. Mimodhe pino. Magweni tuo mene. Kumimodhe pini. Ma kesha. Mano kesha. Ma kesha nyaminwa. Mano une arita. Ma arita marichode. Mano une arita. Madonga arita marichode. Weri gi jogo. Weri gi jogo. Ne kidhi arita marichode be uru ketho nyinge Sleepover. Wacha ni anda dhi kesha. Ana dhi kesha. Kesha yangono. To be olo wa bwana wa joma riek mapachgi tiyo chieth guok. Ojuang an mokiath yawa. An mokiath an pokame. Jato semaki. Bwana ing'eni samoro piny nyalo bedo kodi an pokame. Inyalo yudo ka piny tek kodi Nyasachiel. Ma piny be nyalo bedo makodi. Omari piny ridore. Ayo ma piny ridore. Koro osiepni cha. Omanyicha piny ochwado. Ni piny ochwado nyenche makata simbe manyocha utiyo godo. Simbe maende en go mang'eny mana simbe kia abich. Simbe pesa. Simu tiyo ya kuom nyenche. Ni ati piny oridore ne nyenche magima koro nyalo tiyo go mana iPhone. Ya piny tek. To koro osiepna mayanda goni mbaka ne. Mano. Mayanda usuloni mani yande nigi lewni madabal. Nin mayanda nigi lewni ma orwakore kana de paro dichieng. Ya nyino kawuono one kama nade mari. Dir nyencha.
Dong inene chieng' cha. Yawa ni nyenje te masani koro piny oridore masude ma koro dhi go puodho. Ya kare piny. Yawa piny nyalo chodo ng'ato ma koro sut ni sut koro elaw mabit rep mabit koro nyalo dhi go puodho. To ng'ane to kijana mano akae ni mano aka mana ja ohala ni. Ja ohala ma yana nigi pesa ma M-Pesa ne kidhi ne yudo pesa di kwanza pade inoso pesa di pesa daba nyenja ne so pesa daba sani koro en gi pesa di nyen mono an gimoro kata 200 shillings per day nyen mono yudo 200 pile ni nyenja sani piny ochwado mayudore mana gi 2 million yawa to kare pesa ni be manyalo lal e lwet ng'ato mok yath yawa an pok ame amo poko maki to piny tote piny teko wamadhi yath ma koro nyakonyo ni bwana mere piny odhi oridore ni makata koro mon ni eti ni piny oridore ni makoro inyalo yudo kata mon 6 yawa piny tek ni ma mon 6 inyalo yudo padei ng'ama yanda nyalo yudo ma dhaka achiel kende ng'ama nyocha yudo dhaka achiel bwana ni koro ni nitiere padei inyalo sero mon 6 yawa to kan dhaka achiel roma yawa piny an mok yath ojwang' yawa tiseme yath poko maka yath moko toko ma yath moko toko ma piny teko ojwang' man mok yath yawa Omari piny abedo mateko bas ma iluongo no Omari dhako ngode ne gichake kore kubni 2 to pod chwako sitrong ti Omari chieno jamana mbele wan chiende mwaneno to mbele mwayoko kora nyeo gacha jok mono wacho ni keni oge kumono dhi chope wacha chiel madwa wacho katimo launching mar gari era chiel ing'ama date wuoyi mangode wuoyi mok gole gimoro we chandore gi jamano wawa wuoyi no biodi luonge miye date obiro maber to kosebiro tedne mochiem maber kosechiemo gol kaulepe golle maber ket kumoro diure kitanda kosetimo chiew sa 10 konindo kaulewnigo nyume pi kasi chiewe ni ochungo dhi iluonge ori enjwa ni matimore ori tichiewe ni owoi gimoro oluonga oyudore na kama agent tafadhali dheo mondo koro kaw lepe mane pigo mane kaka timo to ywari kore mano le zone moko chako duoge ogedwa chamo to gichol chiath guok JB Omera Mr. Omari Nash. Ma koro wan Southern Sudan. Ma ikumikelani. Ma Southern Sudan makawuna kweli. Awinjoga winjar kawuna nyono live. Na kone ni ati bwana gini biro teri mabote pana wuone. Achopo ma ekuno. Kono nitie gima dwa ni wakweri nyithindo manyiri. Omari nyisgi. Nyathi manyako kawuono iya wang' kodi marach. Unyisgi. Ni neno ng'ato iwuoyo gi nyako maber nyako maloyo. Ikoni ni can you visit me to koni ni yes. Chieng' Saturday. At my place. At my place. To penji maber no yawa anto nadwa biro nyasache la dita diere an nie biro an mana gi pesa mabiro go kende maduogo go dongi oro na tiwacho ni manyathi ma genuine ti oro ni nyathini pesa adieno biro to kwana wa nyathini osedonjo bwana nyathini nika ni nyathini ni ot kae kasi penje ni baby unataka nini toko nini chipo tidhi nyiew ne chipo dhoni anda ne tiseneno koti to kidonje waket kata na mia kata bajia imiye kata bajia modwaro no ocham bajia kasto ewi bajia no chako kelo ne soda fanta matin mar medo remo ni kaso nyathini ot be ing'eni go dasta mana nikech en matielo kinyono ni to neno ni kasto nyathini usetimo gige te mak nyasachiel unyiero ot ka nyaka jo plot mate jo plot onge maber ni sekelo wendo neni welo nika kendo gitimo maber yudo jo plot ma are very civilized to wuok nwe plot we kata ni chokruok an go ni kasto nyathini ka kori dwaro right ni mondo imbe kori winje maber chips mine nyiewo to tugore ni ati ni odhi Omari mano timre Omari mano timre an go pono timore kamano bwana dhi amba dhi kodi mane dweno ana olgika into ng'oko ni wahero piny abadware mana piny manyien JB gino kotimore kamano koponi ati setimo kamano to nyako koro walo kodi no dhi e dwe dhi uru kode dweno abet na demok dhi e dwe ng'ama nyako machamo pesa kore kiwalo ni dhi e dwe abet na demok dhi chiath guok kuendeni ojwang' ano Omari okano ojwang' we will JB the 5th ma iluongo nang'o JB the 5th JB the 5th
Wachna. Koro nitiere gimoro. Gik moko nitie. Madwa nakone jogi. Pimnegi ba. Ineno jaipiwe mondo akoni an amiyi advice kaka ng'ama duong' ni. Advice gi gima dwaro mogik. Kik isa nyako ni mondo inyuom. Atime nang'o? Nyiri masani tijgi tek ma kisayo to kidhi nyalo. Nyiri gi chendo. Koro gimitimo ne nyako ni. Nyako ni mina ich mondo en mo decide ni inyuome kosedhi chandore gi nyathini ke nyathi mosedhi go be mano ke mari mano ke chandre go pidho. Ame nyathini ich once and for all. Ineno in mina nyathini. Mano yath. Mano yath. Gi tiende. Miye ich mondo en ma koro decide ni tinyuome kosedhi chandore gi nyathini obedo sengo mad. To bere Omari nyathini nyalo dhi chuth. Mane? To nyadhi chuth gi nyathine. To kopo no dhi chuth gi nyathine no problem. Chaki manyo moro. Be mina the same thing. The team na the same thing. Okidimi ang'wen madhi gi nyithindo te. Mara dek nyaka ng'odong. Mara dek nyaka dong daleni odu kanyo. Mano koro sani mitindo minyombo godo. Mano iluongo ni yath gi tiende. Nyithindo manyira sedo yath gi tiende. Yes. Ami in mine. Ine makori ne bwana ne. Wan gigo watieko bwana waya. Ojuang. Awinjo ka jomoko blame jochode. No Omari gi nochode. Ni wan mon machodo. Omari gi ni wang'e tar. Omari ne gima penjo wachiel. Giri mane mochoto mwachodo. Ulnwa go. Ulnwa giri mochoto mwachodo no. Wang'a tar mori mane mise miya mawiro motamre. Iwinjo? Omari weri gi jogo. Weri gi jogo. Ni wang'a ng'eny. Weri gi jogo. Awege. An gi wang'o ya weri kod. Chieth guok. Iwinjo? Dangi ywari gi ng'ama nyare piele lo bwana chung malo wadhi tigi wi. Chung malo wadhi. Gima koro dhi timo gima wawacho to ko wacho. Chung malo wadhi. Omari. Iwacho ka ni tok chamo yath inga gi rieko. Koro apenji. Koro ulane. Kaka inya tiyo gi maro malelo. Makidhi yalo nyare to en olweri. In gi maro malelo donge? Idhi yalo nyare dala nende en olweri. Chorane kamera. In gi maro malelo donge? Oyanyi to olweri. In gi maro malelo. In gi maro malelo dong? Kiki chandri kode. Kiki chandri gi maro no. Kopo ni in gi maro malelo kiki chandri go. In dhi ot. Kidhi ot. Ti yudo nyare. Dong nyare to pod ni odi? Ma tok kose yanyi. Nyare to pod ni odi? Nyare ni oda. Koro tigi wi. Kiyudo nyare no tigi wi. Information makoni ni koro depend gi kaka yine midhi tiyo kode. But tigi wi bwana chung malo wadhi. Ne Omari. Koro wena yadho no kik tiek na yath. Kiko tiek na yath wena yadho no. Wena yath. To imadhe to pok owuoyo gi jogi. Pok owuoyo kod gi chuo. Jogi pok owuoyo go. Wacho piyo mondo wadhi. Pok owuoyo go. Ne. Kopo na biro limi. Uja mosekaore kopo na biro limi. To nopo nugoru an werwaka e dhapu. Koro itedo chiemo to koro iumo. In itedo to koro iumo chiemo. Ni nugoru. Tinena kanyo. Serious okiti gi wi bwana nitie gik moko makoro ninge tie gi wi. An miya uru chiemo makata ka kore ko dhogi. To ana chiemo. Werwaka chwanyruok mochwanyru an akanyao. Werwaka pesa rambe molala an unena kanyo bwana. To ok nara chiem kudhao. Ni werwako ng'ama onge dhapo bwana ni eti koro kuote otute shwali to chiemo tu tedo chiemo kuwe no chiemo ni onge ng'ama chiem to muni toko ni atoka ng'amu ni toko na dakito kita chiem kopo na biro lemi we uru rwaka dhapo kopo ni ati en ot moro maber man gi gik moko fridge gol na uru giga fridge ga tem chamo winjo sama unu goro koro abedo kanyo to chiemo ti umo dakiti gi wi tok na mondo chiem tok nwa chiem chieth guok bwana ng'at gino omadhi yath wena yath koro kikoro tiek na yath an ng'at gino bwana koro yijo koro ayak moko ya tanga iluongo no mara iwinjo ko wari ne mang'eyo Omari to kare wachang'o kendo ya Ichaki bukori gi yath kendo itieko na yath Omari ya mango makio imer bwana aika imer mango aika imer omera ima kamera ok dang iwe mbele kamera kimer to mako imoko kamera ka an yath poko ma imer wan pare yath poko makarie tem ko kimer to iwe mbele kamera ango uwe na mbele kamera ko kimer ne koro ma kamera de ma kamera uwe mbele kamera do ikono kimer koro uwe kamera we kopa kwa uva nikech koro nyoche neno nyako ko biro le mata kwa uva koro imbe de bo kwa uva we kwa uva ne je kwayo
Kori kwa uva ni nyako biro limi to be ja seconds achiel. Ol gigo kake jaolo ga mondo dongo go mbaka manono. Omari ka gik mwacho. An poka mer buana we kwa uvu e kopa kwa uva te ja seconds achiel. To seconds kwa uva chia tuguo. Yo mer itieko na yath. Mitieko na yath. Ya Omari ya. To Mari to indi yath okrom, yani yath manade ya. Yani yath pin. Hey, yani yath manade Omari. An gi madwana kon sirikal. Nitie jomoko ma kochiwo ich to make ma ok nuoni. Manamba japiko kuja lupo. Kotemo. Jela maisha. Jani, mago maisha. Mano jela maisha, mano kike ya. But nitie jomoko ma you don't dare. Hey. Kopo no miyo nyako ich you don't dare. Mago ar no gozo. Ma no gozo. Amad ya thukumer. Amad ya thukumer. Japuonj komiyo nyako ich okonego make. Japuonj okonego make mo nyathi. Nikech en to ng'eyo. Japuonj ng'ama riek mok tho miyo ng'ato ich mondo mine omi nyathino ich oseparo. Ong'e gimomiyo miyo nyathino ich. Oko huo. Oko chal japiko Japuonj ng'ama riek ok otho miyo nyako ich ne omiyo. Ong'e gimomiyo mabe kata kipenje obiro lero ni maber gimomiyo miyo nyathino ich. Omiyo ich kong'e gimotimo. Mar ariyo. Pastor. Pastor timako nang'o? Pastor imako nang'o to samoro be bende nokodwa. Roe more kuom nyathino. Gino en ok openjre ni ya Omari. Pastor cha iparo ni dotim gino ka wiye ler. Koro pastor yawa pastor ng'ama nindo ge mome ot nyalo miyo ng'ato ich. Ka wiye ler. Yawa. Notim gino ka wiye ler. Ne pas timo to timo ka wiye ler, but okonya tima. Nyaka ore gi rom ler. Pastor ge ne joma bedo ga ide. Roma lero kone ni time gini. Tim gino. Tim kama. Inyapo kata kedwa nyuol Yesu. Inyuolo Yesu Kenya ka. Roma lero ore. Ne kata ni kono nyuol Yesu mo mabe. Gidao tino makni je. Mago inyuol dao nango. Odwa nyuol mako pastor nango. To pastor to ore gi ro. Roma lero more. Ai to mogi. Mogi ken en ja bank. Mangama kwale bank. Jakuo makwalo pesa bank. Mirito gi polise kendo rito gi KDF. Bank ma polise chunga ma to jakuo no chak donjo makwal. Ng'ano komiyo dhako nyako ich kikumaki. Bank mirito gi mai. Omera. Odhi mokwal. Ni ati jakuo dhi mokwal. Jakuo no chako miyo kata nyari ich. Wili gi ng'ano. To en ang'o miyo kikmaki Omari? Gimomiyo kek mak ng'ani. By the way kata nakia bwana. Wili gi gote. Ojuang. Baini ojuang bwana. Oh, sorry. Ne Omari. Omari penye teko mera. Penye teko makoro sani kama wachope. Ng'ato ka ng'ato penye en ang'o manya konyo go oganda. Ineno kako chalo ni. Yawa. Kiyudo kumoro mikonyo go jopiny duoke be duok matin yawa. Kony ji bwana. Piny ko yawre waboneno kaka watimo. Ochode ung'awe nang'o. Koro wasetemo wuoyo gi ji. To jomoko ka nitie ma wiwa wilgo. Dereva magodo piny tek ni unu konyowa nang'o? Konyowa gang'o? Dereva. Koro. Kwa wuoyo gi derepe gi. To wuoyo ne gi derep chak. Dereva mar chak. Idhi dala miduog Nairobi ka safely be ikonyowa nang'o? Go gari piny. Isechopo kuma mier ng'enye, go gari no piny kanyo. Jamukati ka biro kanyo bendo luo. Jamukati imbe tim kaka ineno wawacho no. Jasoda, wigo ko wil kodi. Wang sonyango kanyo ng'ama ting'o mogo. Wang sama dwaro msaberio no. Ichopo mabe in siaya. Go gari ne mtaro. Ting'o mokuon, go gari piny. Go gari no piny. Go gari piny. Magi sukoro seche mwadware accident cha. Josoda. Ing'ino Omari. Ngina fwenyo gimoro. Ngini sama wuoyo gi derepe ni. Dereva moro ling ka. En mar sewage. Derep sewage nika? Derep sewage bingino ling ka. Apinyi derep sewage ini tima ng'o. Wawacho dereva moting'o chiemo. Koro apinyi dereva yawa ko in kigo gimiting'o no tok dala wa yawa. Mago takora ng'oko. Derep sewage ae kanyo. Derep sewage into ketima jali tuwa wangi. Inwa wangi. Nego gino budala wa. Wawangi. Gini derep chak. Derep soda.
Okwa moza muna nudhe dala tu ugine gino kamano. Gino yenguru bwana pinte. Kichopo bute kamoro kanyo to yenga gino bathe kanyo. Kati ngene ya. An ko poni go Omari gini wasengnegi. Ko poni go gino butu lobwa. Ni lobwa emigoye pe. Sana ngamuti ngomo. Dono Mari. Ni tinga mo. Kasi goye tigoye mayom makubri go kubadre. Mamwaka we kata beach. Wami MCA. To ko pono ketimo gima wanyisi no. Ni docha ije kiduo ka safely Nairobi ka. Ni kasi poli wacho ni inosiep na. Chieth kuok. Dunia ngumu, dunia ni ngumu. Dunia ngumu, dunia ngumu. Dunia ngumu, to dunia ni ngumu. Dunia ngumu. Ojuang. Ngia ne kabwa. Oma piny be tek omera. Piny tek Omari. Oi. Piny tek ma gimoro ma be chong'awre. Piny tek kondelo. Piny tek kondelo. Ma gimoro ma be chomere nyaka sum. Bat gima ng'eyo. Nitie gima beche to ningo duok piny. Beche nyaka mana ng'o miwacho no. Wacho chumbi. Were gi chumbi. Nitiere gima kata jogi ong'eyo ni beche to ningo duok piny. Chaka parani. Parani we wuondo rende. Iwacho kibrit. Iwacho kibrit. Were gi kibrit. Dhiang' miyang' e liel. Omari ng'eni paro na gimoro. Onge dhiang' miyang' e liel manigi chunye. Dhiang' moro amora miyang' e liel. Onge ga gi chunye. Koro ujo uso. Un muso dhok midhi yang' e liel. Nyaka uduok bei piny. Uru bei piny. Ok ni koro ka koro wawacho ni dhiang' onge gi chunye. To jok machiemo e liel oseparo gimoro gi jokata. Mago to koro ang'o mabiro e pachigo? Ni koro paro moro. Ang'o miyo in ga chai moro gi jokata? Mano koro wachni. Ni ati koro in iseparo ni ati ni jokata ni kia ni pando chuny. Mago tang'o? Ang' chwanyri kode ka. Mago ang'ogo. Ang'o biro e pachi sami wuone jokata kamago? Mago ang'o moni paro kaka idwa wuoyo? Ni ati jokata pando gine? Ang'o paro gi jokata? Ting'eni Omari ng'eni wigi wil. Wigi wil. Nitie dhok moko mabiro mang'ata ka bembe gi ariyo gionge go. Mano be timore. Bembe gi ariyo gionge go. Iro ka dhiang' owuotho maber kare en pien nono. Bamne mes. Bamne mes. Iro ka en to bamne kotonge. Iro ka dhiang' onge gi bamne. Koro jakata koyudo ka dhiang' onge gi bamne. Oyengo to yudo ka dhiang' ni karo mis bembe ariyo. Koro jakata oketo bamne. Wan we penjo kaka dhiang' no wuotho we penjo. We penjo ani ati ni konge gi bamne to uno wuotho nango. Gimwang'eyo ni dhiang' samoro mis ga bam. Kata no uyo wakia. Wang'i ni dhiang' onge bembe adi? Dhiang' onge gi bembe ariyo. Koro joma uso dhiang'. Dhiang' midhi yang' Eliel kati arambe. Tafadhali duok bech dhiang' no chien nikech waseng'e no onge gi chunye to samoro be bamne onge. Bembe tadi? Bembe ariyo mis. Inya yudo kata ni ombechne be this kama. Dhiang' duong' to ombechne oyot ma this kama. Gima wakwero en ango ne jokata. We medo ne jokata wachni. Wan ko poni ang' uchwanyru gi jokata. Wan waonge kanyo. Ne. Ineno gimine ni wach matino nyakelo ni problem gi jokata. Gi jochemba be. Wan waonge kanyo. Wan wawacho mana ni ani dhogo gimis ga chuny. Wan gi wach gi jous dhok. Wan gi wach gi jous dhok emawacho ni waduokuru beche chien nikech bembe mis gi chuny. Koro sami uso dhiang' manus tiuse bei mang'eny. Man to koro ang'o mitimo no? Mana ang'o mitimo no? Dhiang' iuso pesa mang'eny to onge chuny to onge bede ariyo. Onge bam ariyo. Man to koro ang'o miuso no? Jokata unto tiju ler. Jokata unto gimotimo to ler. Jokata tiyo matek. Lakini joma uso ing'e maber ni uso dhiang' maonge gi bamne. Iuso dhiang' ma chunye mis. Tiuse bei matek. Mano to koro ang'o mitimo no? Jokata tiyo matek. Jokata into? Gino gima giyuda ma gikelo. Jokata to tokonwa gima giyudo. Koro ka dhiang' ne onge chunye koro pudhi chunye min gi otoknu. Chieth guok. Mano paro maneno. Koro ang'o michako paro gi jokata yi? Ang'o miparo gi jokata? Ang'o biro e pachi no? Koro ka ng'ae ichwanyori kodgi. Wan gi mwang'eyo ni samoro dhiang' biro ga maonge gi chunye. Be ok samoro dhok te miyang' e liel biro ga maonge gi chunye. Ing'eyo Omari? Kamoro ka be wiwil go. Dhoge gi moko biro kata kaonge bembe adi? Nitie moko mabiro nyaka kaonge bamgi. Iwinjo? Dhiang' biro kaonge bamne. Koro jakato yang bamne omedo go. Wan ng'eni koro wakia. Wan wakia. Be kiki penjwa ni ati ni dhiang' no ni kare no wuotho nang'o ko onge bamne. Wan wakia. Wan gi mwang'eyo jakato yengo to yudo ka bam dhiang' to onge. Koro jakato tim nang'o?
Gimwoko no joma uso. Gimwoko baba to ire. Ojuang. Omari. Omera bech gik moko bezane ni malo. Ochumi rach. Hey, ya wasirikal. Ochumi oidho me. Okutime uru gimoro. Ochumi oidho. Bati neno. Kata kopo nochumi oidho kamano. Omani nitiere gik moko ma beche to onego dog piny gi thuon, en kata gi thuon onego duoke. Mane wacha ngo chumbi. Were gi chumbi. Chumbi dong bedo imported. En to be beche obed kanyo. Chak wacho ne moro. Ages ginene mano kibrit. Kibrit weri go jondaolo wago en onego mere kata. Gimonego duok beche chien. Dhiang' miyang' eliel. Omari ngena paro gimoro. Afwenyo ni dhok minene yang chemba gite. Minene yang liete gi. Gini uso gi maonge chuny. Dhiang' miyang' eliel onge gi chunye. Gigo onge chuny. Ng'ama osedhi eliel motok ne chuny to ng'a. Ting' badi joma chamo ring'o. Onge chuny. Tok ni kokoro ni wawacho ni onge chuny ge. Tichako paro moro marach gi jokata. Ni koro ni jogo ni ficho gimoro. Koro ng'ama ficho chunyi to ng'ama nodonga chaye. Mago to paro mage go yawa. Paro maricho gi. Maga ngomi paro gi jokata go. Ojuang. Omari. Omera gik moko bechgi sani tek omera. Uchumi to idho. Bech gik moko tek nyaka sum. Uchumi to idho nyaka kibrit yawa. Lakini kiwacho wacha diero Ojuang. Nitie gima beche to onego dog piny tho awacha yweyo. Kata ka sirikal maka to maka. Weri gi sukari. Sukari to wawa beche oidhe ni. Wawa beche oidhe mano gima kelo kansa monego mer kata bei. Kai kore dwaro gima beche chaki gesa ne moro. Ginene chumbi. Chumbi weri go chumbi wawa beche oidhe. Ayudo ka gini kia kare. Kata waparni. Parani. Gima beche koro onego dog piny mokalo. En dhiang' miyang' eliel. Kota paro. Ing'eni Omari. Gima dhira gi dhok miyang' eliel gi. Gin kido achiel. Nitie kido moro achiel moriwo dhok te miyang' eliel. Moro miyang' eliel nigi kido no. En dhiang' miyang' eliel. En onge chuny. Dhiang' no onge ga gi chunye wasefwenyo. Iuse to onge chuny. En dhiang' miuso ga to chunye onge. Apani be momi itero gi ga e chiro. Gimis ga chuny. Koro joma uso dhok ne joma dhiang' dhok eliel. Nyaka koro duok bei no chien. Duok bei chien. To wan gimoro ma ji wacho ni ni ati koro kwa wacho ni ati gionge chunye to usechako paro gik moko maricho gi jochemba. Ko mago tang'o moparo go. Mago donga chaya. Weura chaya. Ojuang. MC Omari na. Maduong' ber omera. Duong' to osekonyo. Duong' osekonyo. Ing'eni duong' ema miyo koro wang'eyo gik mano kwang'eyo kapod watindo bwana. Koro wach mane miseparo sani? Wach mane ma koro iseparo sani? Duong' omiyo paro nani bwana chiew nok chiw chiege mondo ochwak chai. Koro ipani eti chai mono nyalo miyo jama chiew chiege gokinyi. Omari. Chai chwako saa 4. Oparo wang'e saa chwako chai. Chai chwako saa 4. Wache kumbora wacho madongo wang'e morning glory omera. Ng'ad kamera no. Chai chwako saa 4. Wacha ni ya. Ni chiego chiege miya morning glory. Wacho ni nyimi ochieko mari. Onge kumwetere nyimi. To buru to jomage mano kunyo. Ineno ni nyako tamie buru kaka koro mawacho ni dwadhe nindo kende ne. Oketo condition e buru moyudo kose kunye ne. To kata kaburini dong uchulo. Kaburini to wachulo nikech ikunyo. To in mari mokunye ne. Kaburini to koro chuno ni nyaka chul nikech joma kunyo kaburini ka nyaka migi moro gi joma iko. To in ilando na kunye ne kunye. In mari mani nono to be okiki. Ng'ato nyuma to be chakwe kako yaore no. Iti kori chula. Ni chaji gi chunyi. Service mane me chulo. Ni chaji gi chunyi kiling'ling. To be kisungu wacho ni practice make perfect. Kakwa medo kunye eka komedo bet perfect. Mwane monego bede chulo. Omari awatim dako to gima ber. Ineno kaka ma. Dako gima ber michoko gi luka. Dako to chwako gi luka. Osogo bed mos. Dako chwako gi yena chiel chiel. Ari gima dwaro na Omari odiodo nyim gi ochiel. Wan nyim waweloso bwana nyim achiek to onge kumitere. Sani no.
ineno gima miyo nyime kethore. Meli en achiel to dwa mende ariyo nikech chundwa duong'. Koro dwaro mende. Apenjo mari. Kwani chula cha nyochoro medi. Ya ineno migingo sani oriwore gi mafangano. Koro chundi ni go ng'eny. Koro gidwaro mende ariyo. Ema diro mende go. Kone usa na pesa. Bas. Makoro wan Kisumu. Nyiri ube kotgoyo. Ha? Oteka tena. Baba kuonge ka usimuni. Dang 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 dong dang dang dong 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 dang dang dong dong dang dang dong dong dang dang dong ding dang dong dang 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 dong dang dong dong. Wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri yao. Wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri yao. Umera manonambi ya usiepna manonambi. Manonambi usiepna manonambi. Donge manosimbi usiepna manosimbi. Kiki chandi usiepna kiki chandi. Bende kiki deu usiepna kiki deu. Manonambi usiepna manonambi. Wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri. Awachoni wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri yako. Manosimbi usiepna chiunambi. Kiki chandi kanamba chiunambi. Kiki chandi kanamba chiunambi. Samichi wanamba bedo janja manosimbi. Samichi wanamba bedo janja manosimbi. Japesa magolo pesa manosevi. Japesa magolo pesa manosevi. Jachae machulo chae manosevi. Jaorfea pile manosevi. Jachul kuon bende berda chulmevi. Jachul mrend bende berga manosevi. Manosevi usiepna manonambi. Wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri. Awachoni wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri yako. Samichi wanamba njama usiepna bedo ganja. Samichi wanamba usiepna bedo janja. Ngama kwa yo pesa pile manoruchi. Ngama kwa yo pesa pile manoruchi. Jaorfea makwa yo fea manoruchi. Jaorfea bangelando manoruchi. Janyeuchae kasolando manoruchi. Jakuwa pesa pile manoruchi. Omadho kongo magoruchi. Omadho kongo to bange Magoruchi. Ruchigo bwana, ruchigo jokwa bamba. Manoruchi. Jakwa bamba pile manoruchi. Obiro limi to karonyesa manoruchi. Onyesa limi to karonyesa manoruchi. Obiro limi to karonyesa manoruchi. Manoruchi usiepna manoruchi. Wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri yako. Wape namba yako, wasipenda wasipige ni shauri yako. Ya waje chodenga mojanja, ya waje chodenga moyuma. Gino janja je papka jio yuma. Ya wajio janja papka jio yuma. Omi namba tokare nigi bebe. Omi namba tokare nigi bebe. Mi namba tokare niga sweto ne. Omi Omari namba to miyo japeto. Omi Omari namba to miyo japeto. Omi ya namba bare ibo mi. Omi ya namba tokare amo mi. Omi ya namba tokare ibo mi. Jenesi biusiepna biro janja. Wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri yao. Wape namba yako, wakipenda wasitume ni shauri yao. Ya wape namba yao, wakipenda wape namba yako, wakipenda wasipige ni shauri. Ya waje chodenga mojanja usiepna je chodenga moyuma. Eno janja usiepna je chodenga moyuma. Mi namba usiepna tuniga swito ne. Omi namba usiepna tunigi bepe. Omi MC namba to miyo joangla. Omi ajawa namba to miyo joangla.
Umiyo japiano namba to miyo dansa. Bedo janje usiepna kwa jisimuka. Wape namba yako. Wakipenda wasitumeni. Wape namba yako. Wakipenda wasipige ni shauri yao. Bas. Bas. Inyalo neno ma waya Kasarani. Good. Waya Kasarani ayudo ka jogi chandora wacho ni we ng'ato ka ng'ato kuonga mi sweet. Gidwa gimotimo sukari. Ne gidwa gimotimo sukari. Sweet odongore machiegni. Ma bon sana. Ineno ka embo ting'o kanyo, o embo ting'o sweet machecho nyathina mondo jaod odhigo to paro ngima tek giduogo. Tarwako gi arwaka. Lollipop. Baba mosuru jopiny. Mosuru jopiny Azimio inyalo neno kachacha endo. Ma nyien maka stimo lal to tiyo gi wiye. Ma kore bwana manogo kondele ka patrol gi romo. Ni police dog. Baba iye. Ma koro kelna iPhone watemo. Ma iPhone tuna test iPhone. Tuko hapa na Omboti Matata. Yo, what's up? This is Ombure Mararo man, Mr. Kwa kunywa, kwa drink, kwa fanya wachukue loan. This time round the press, I'm not Romy bwana. Umoja? Hatutapumua. Ma ingine Karen. Niko Karen my bro. Karen. After this tunataka tuingie hapo Runda. Alafu hivyo majioni tuingie TRM hapo. Tu chill. All right. Fande madangi maduro in Karen jodala waya. Ada wala na jini na Jo pesa kumasi gig matek no manze. But be usefonyo gimoro. One understand. Kata Sorini in beautiful. Asoro is beautiful. One understand. Iloko gudu. Omuti lichiga. Hey, unadressa. Unadressa by the way. Yani girino go picha nyaka samoma ko video. Rachiga. Or not their pose. Ma noma. Karaonge simu. Ai, ndinyepe. Ile ndio wote mbona chakiloko gudu chaka go picha chaka go chaka. Wanda tuko kwa Soro huku Karen na tumeachwa hatujakula. Kai unachoma. Anda wewe koro gini Karen ndo kichiemo shwali. Karen maana manyalo bebe. Koro ndo ile ndi wachino kichiemo. Ametuweka na bites. Bites tango. Wakanega piko. Mani wakatika piko. Kitangane. Oyenye. Ma koro wanambo sele National Park. Wambe wabire Game Park. Wasema nyo game to pokoro mogo. Game Park, game nuwe Game Park nango. Ange bon samara okwindo LUO. Owacho to kuwinji. Wacho to wacho baba okwacho negi maten. Wasemie ke nini? Wasemie LUO. Wasemie. Najua uelewi lakini One Game Park. So kata poyo mapoka neno, kata mapoyo. Dira nono, kata sungura ongeka. Pintek manyaka poyo gini upondo. Otek lakini wabuda. Nenga to penje ni Omari. Un mapinj tek ni uteme nango. Wabuda. Wabuda kisa ndo 20 liters yomo pi. Budgo we monango. We kasu jiri pinj tek. Kata pi miselu kurigo kiola pinj. Yala piny. Obu. Buda. Bakoro wayue kamondo waoda ne chiemo. Wagam oxygen. We wagam oxygen kaka. Mondo jogo bio konwa. Gima dwana kon jogo mena nen. Gima miyo mon man gi nyithindo dago tek. Ke jisero mon go to we nyithindege. Sero mon to nyithindo. Koro ro kon maber ni sani kiseyiro dhako man gi nyithindo kata gina adek. Kisesere ka wuode maduong kata nyare maduong be chak sero.
Sere maber kabisa ma otami ni an ok nya bedo baba. An ne mama tusiyiena. Mama nyocho siye. An koro yeye koro luonga ni baba. Ye luonga ni baba. Luonga ni baba ni. Baba ng'eyo baba ne japigo. Ambe jagita. Amba jagita. Abuda kodi maber. Mi yie kati moro be nyiew ne kanyo bang'o. Nyakango yie. Yie. Gima katino. Kai wuoyi maduong' oseyie kata nyako maduong' oseyie. Chak idhi nyathi manene. Beser. Kendo mar adek. Ikone kona ni mama, ok ni kuri sere ni biro bedo koda. Ikone ni mama. Oseyie. Oseyie bedo koda. Iluonga ni baba. To we sero we bedo nyako man gi kiere ma in oseseri tichopo ke nyithindo. Nyithindo wana sero. Nyithindo no kosero. Nyithindo no kosero. Nyithindo sadi ma kono ni bigo. Ine mono wuoyo kodi, ine mono akoni weche mamit. Gima miyo koro ago nyathini no kasero. Kata gima miyo nyathi koro ringo we baba ge. Nyathini no kosero. Koseseri we thuolo ne nyithindi be oser. To in miseri asera tichopo ke nyithindo mano koser. Chieth guok. Wambe koro wasewuotho wabiro game park ma koro ng'eni wa parnegi Wanamboseli. Very good. Wamboseli wasewuok Kaya koro ng'eni kwa biro to tinigi bunge ka ji dhi oko e bungu. Ok wawuok ni wawuok wadhi oko. Makata mine no wuoyo ne derep poru pielo. Derep poru pielo wacho ni samo pielo no wambo wawuok kodu. Gacha bon sana te eno bedo pakka mano gach bon sana anto mara ticho ne kocha change no nene usibege nene okinya nene baten kuchi we wangar kamera ni wadhi wa gari moto tangu bas. Yes. Leo tumefika hapa ni wapi? Hapa ni Nyandema. Hapa ni Nyandema. Watonge. Gori jope. Karibu suna. Karibu na Ludadong. Manyandema. Bas, kawuono achopo Nyandema bwana, achopo kagi mboge. Magore miwinjo ni mboge Nyandema, moko mboge genje. Ma iluongo ni mboge Nyandema. Kabisa. Bas. Muchung maonge gogono. Baba wegengo wadu. Wegengo wadu. Bas we fulra. Ani luongo ni MC Omari Nash dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako strong tea. Iluongo ni dhako ngudi rudho sufria gi kuoyo to bedo setelu waya. Iluongo ni Omari chieno jamo na mbele, chiene mineno to mbele mihobu. An ka gi joma noma, an ka ne nyene ok nyathi othir na thira. Nyene ok nyathi ochieka. Ng'ato koro nyapa ni ato ni nyene nyathi. Nyene ok nyathi. Nyene chieka. Bas, baba wuoyo. Baba wajengi. Bas. Osoy. Bas, kore ka an gi bonsa na manyien oya jaman bonsa na og'e ma Kiswahili matin mana puonje bonsa wuo matin. Iluongo ni MC Tiptop. Iluongo ni MC Tiptop. Wuo mateko. The upcoming MC bwana bi kama tek bwana MC en ng'ama goga koko bwana. Chori machiegni MC bwana MC Tiptop. Ineno kanyo owuoyi mandu sam wejo. Basi. Kore ka an kage wuoyi marang'ongo. Iluongo ni Musa. Kendo duondi tok proportional gi dendi. Ang'o miyo? Wabiro. Iluongo ni Musa. Kamano. Jadhako ariyo. Mon ariyo nindo e kitanda. To ni onindo piny. Iluongo ni Musa. Jamon ariyo. Onindo piny. Mon ariyo nindo e kitanda. Mae Musa, mane Nyasaye openjo. Mane Yesu penjo ni to in gang'o? An ma nyusa mana mojwado na makwar. Koro mae Musa. Mae Musa. Baba wach nyinge. Bas ing'e maler. An mane nying mabor. Komensiete but iluonga niya. One of the best man called Jigombe. Mon Gombe dware te JPT Dr. Winja. Fiu rateko kata sinidi okasore mano londwari. Nyachulo doka chundgi. Nyaka bocho doka buogi. Nyasuna mulo sundgi to mulo timore nade. Continue. In short, Raymond Maria Goodman Queen. Iluongo ni Raymond Maria Goodman Queen. One of the best man called Jigombe. Mon Gombe dware te JPT Dr. Winja. Chamach piere tindo. Bas. Ma koro. Ber maratari. Ne Raymond Maria. Tell them ni in gi YouTube channel.
Yes, I have my YouTube channel called Raymond Mariek. Raymond Subscribe. Mariek. Subscribe. Toko kidwa subscribe. Jomoko ne subscribe. Come on, no. Mana imbe ingo? Giwe. Amiyogi. Mege. Biro. Next time. Bas. To be continued. To be continued. In fact, money ne to be continued. Yeah, alright. Wadhi wacho nyingwa piyo piyo. Achagi ja pesa. Ja pesa wa nyingi. Mie nying madumu nani. Ani mani MC Fidel. Mani lungo ni MC Fidel. Dako timenade? Dako tek du. Jowadu. Onge chwore. Ilungo ni MC Fidel. Dako tek du. Rabolo nyol to onge chwore. Sasa wangi jarate. Yes, we malando mo komedo mo ilo Jano the governor inangura lo nyomo. Dicha lo mana bon sama ja pesa no. Ma ane marite. Okay. Ane marite jatelo ka. Wajingi. Iwachi ni Jano the governor, Jano mame meru makara chien na be marom nade. Okigombi mono mundu babau. Yes. Hey. But kimene time lolwe TV ja. Chichake kweke chake tem. Nasi bed ngat poro mag. Nisi gatambo ka gine ni. Aya, kore ka wale mukubwa. Yes, tajifa hapa. Wodenya mwalo vini. Adwaro mna subscribers YouTube kacha kwayo ugingona. En mane nyenga machielo. Iluongo ni Sajifa. Adwaro mna subscribers YouTube kada. Kore dia Sajifa kaja ti subscribe. Kama no. Mitbara tari utamu maisa bwana support rujoge kaka ge follow nyingi no te magi YouTubers, magi Facebookers, magi TikTokers, magi Instagrammers, magi WhatsAppers. Nyaka fan page nyaka Twitter. Fan pages. Bluetoothers. Magi Bluetoothers. Mitbara tari ane gine angi PM mara Antos nyakoralewe Roja luo Woyo maten Bas ngewa kanyi nyalo neno ka wan gi VIP no kelwa ka gi Mose owacho ne oji oseketho nying jok ma wuotho gi mon en kako yudo dhako moyie gole to wacho ni bwana dhako ni oro gimoro bi wo madhuru kaka ji dak Mose la Mose mana ko wadak ko wachne gi nyingi kamina no wantiere manyo ni MC Konyango mother virgin parent malaya onge holiday president of the single mothers nyaka gisani pesa sani anogo kendo mana kaka nwanyiso gicha one VIP lounge ne pesa nyaka lemwa kendo mane kaka pesa otimo inyalo neno wa madhe gesa Wana mena jogo sa wuoyo ne geche wa park magi geche wa inyalo nena ayuno wamiyo ma wakone ni ati change kike duoknwa change kawaka change no dong mana lova park ne twakone lova park kwadwa wan ka ge bon samo serious baba wachne no gine ko wagad wachne gi nyingi ilo no gutu jike ogutu jike ni TikTok donge ogutu jike ni kanye kendo kozo mana TikTok kose yudi to mano be simbani be komedak Facebook bandie iluongo ne iluongo no gutu Kenneth adwa kone ni ati kiwet gimorane nokelna saa gita yudo ka fake awacho na adwa wito dogida kanyeto koro dojo nyocha yoro mama moro omiya tero takoni ato sani puka nyomba dhi timo tero nani mana kana menye ni tero to dogida ka koro dojo to kata nyen mabiro no koro pongo ne bonsane dogida no gimoga wengu dogida nugi mananga wingute no ne ocha koko dasta wacho ya angato nyalo ruwa dogida ka chalo jaro okenyal kaw lepite ne koko dasta to ngatu ngilewni baba wo yes so the korobet para tari bana ka kunga pila jano the governor jano mame jano meru magara pera be mara mnada okigombe baba u kologa Kiswahili jano mama yako ni mama yako hata kama matako yake ni sopo namna gani hapana tamani hiyo ni mali ya baba yako kwa lugha ya Kiingereza tunamaliza kuwa your mother is your mother however smart they are sort the button sir don't admire that your parents property Omari jamani kuna wachonia ati uchi ya dunia huwa inazunguka bwana ati duke mara mano tele nako biareka ni uchi ya dunia zunguka mano tele nako bika leri gimi wacho nake wachonia mi uchi huwa inazunguka ati duke jawero Eruru kabano meduru mana support wajo meduru mana neno wajo mani luogo ni MC Mose Konyango dia ka jeche imanye ma iluogo ni jaro gavana subscribe ne ma jeche iluogo ni ogutu jike pull up basi makoro wan goduoge ma warom Sudan
Ni Sudan oksekiwa koro wan mwechung'ene. Wan mwechung'ene. Sudan milambo. Ha? Ang'o setimo ka wan Sudan. Omari dong wan Sudan. Wan Sudan. Wayudo oduogi jogi luongo ni komayo. Komayo winje nyako longo swagi ywak Sudan omera. Omari dong waso nyieo ne jogi chai. To wasala. Nwayudo duogi ng'eni wacho ni bwana wanyieo ne jogi chai. Asekono jogi ne nyieo ni chai. Wasekono. To kata sani onge kumedhe ni ndo. Okanyako. Bas, koro jogi biro lima giwacho ni yawa ok wanya chandore Nairobi kama Omari nitie. Mana die. Koro ayudo jangolo kama serious babe wuoge jopiny. Babe wuoge jopiny. Wan makoro wan ka. Kon gi nyingi pon gi kiai. Ko jogi nyingi ber. Ato kuri iluonga ni Okoth Land Agent. Ma iluongo ni Okoth Land Agent. Ma e Land Agent ma onge gi land Nairobi ka. Ikona ni dhi golo thum ma serious. Ma serious Omari. Iluongo ni ang'o cha Azimio. Azimio sauti yangu Kenya. Omera Azimio sauti yangu Kenya nyasache loading. Watimo ne recording ineno bonza magwa wan wase hit mwa bedo ge bonzas. Mailu uri Omari nas da kongure ni gichake kore kubni ariyo to podi chwa kose tirongti. Omari chieno jamo ne mbele wan chiene mwana no to mbele mwa yoko. Ayudore ka gi Land Agent. Bwana dhikache YouTube iluongo ne Okoth Land Agent. Okoth Land Agent. Dhikache Okoth Land Agent. Subscribe, share, comment. Kisi ko gigo teti gochi na mondo wachuli. En kamano. Tuko State House. Yes. Tuko State House ama USA. We are in USA but it looks like we are in paradise. Tuko USA. Tunakuambia kuwa tuko hapa na Jano Governor na chenye mnaweza Jano Mame. Yes. Jano Mame so chenye wanaweza fanya. Tuende kwa ndege. Kwa kusubscribe kwa YouTube. Wani support. Yes. Okay. Mimi najua what I'll be delivering is what they want, I think. You promised them. I've promised to. I'm a promising comedian. Yeah. Okay. Anaitwa Jano the Governor. You know YouTube channel. Yeah, the YouTube channel is Jano the Governor. Actually, we are now out of the State House of America. Tumetoka nje America. Bwana one loka to chalo dala. Okinyal ng'e pare. One loka to chalo dala. Yeah. Habari zenu? We are going back to Kenya. We should be picking Jambo Jet, which will take us fast, right? Jambo Jet. Jano pesa ber bwana. Koro ne kundi ma pesa kiti wote. America koni biti geti ya. Do okay na kipona because wana kanywa gol gumoro. And they even pay station. Wana kanywa gol gumoro. They will nini. We don't want to tell them we have. What you can do is ATM kochuno ni ati donji gol pesa. Inyalo donji ga gol tissue fuko. By the way, jomba donji ATM ok gol ga pesa. Ok ne jiketeke golo pesa. To nitie moko mabe odhi mana somo message mag ochode. Sana ka en gi chiege bute kanyo donji ATM. To somo message mar pango kando. To chako ga duo. Nikech security ni kacho knya yene ji donja riyo. Koro wi chiega oko. Odonjo kata Kenya. Odonjo kata to somo message. To man. Bwana wan kata pinyo tieno. Wan koro kata pinyo tieno gima duong' ni duondwa to wuok e mudho. Ngama wuoyo bung'e. Ma iluongo ni mcomarinash da kongore. Ne gichake kore kubni ariyo to podi chwako setero. Wan ka Jano Mame. Jano Mame. Meru makara chien ne be marom nade. Okigombe. Mano babau. Wan kore joma Nyasaye ok morgoga. Wachulo ot but waninde koyo. But obo ne to kweduogo Kenya. Thank you. Kenya but we'll be sleeping. Iwacho ni Tobi men sebio linge solo. En no men sebio kumiro karo. Arigina goe gania. Tobi mene karo linge waya karo no mana chiega mono be. Karo no to mano. Karo pole. O ini sebi. Ami alive. Tobi men sebio linge solo. Kawuna manyo wendo na ndiga mana riembo mokwongo mama. Chieng' moro kabayo gizize jakomala. Kanyo emana nene nyako rapudo mochwe gi figarech ngege na yeri edier nyi ma in bisana nyako mochwe gi rech ngege un mowacho ni ati jo angla rach koro ngani rach ni eti an jo angla rach konge karange maber nyathini chalo chiem jogari to an to onge kata ndiga jawaya kosa kwanyo nono
Karange maber to tingo iPhone e lwete. Wewe. Atoka bambe tu rajawaye nyakwara bela bichieng na maintain gimane. Hey. Nyathino suko wich manyalo chulo na rent. Omera, yualo. Enda pale YouTube anajiita Prince Toby. Enda pale YouTube subscribe. Huyu jamaa akona ngoma poa. Omera ento mamit ma omochuna wacho Kiswahili. Pimgi mari nyisgi ni thumoro ni YouTube kanyo manyocho drop. Nitiere thumoro YouTube manyocho drop last week iluongo ni Pimgi mari. Iwinjo? Jaber Pimgi mari ka ng'amiero sando ngimani. Prince Toby. Samoro rwakwache marwaki winji gi mawinjo mama. Wewe. Imbe pime gi mari kioro ni fat ka ine mioro fat chamo. Prince Toby kona ni atiakelie one on one super sato karango mondo kori wuoge jo penyege. Giriti. Anane lweti super sato every Saturday with MC Omari Nash mwenyewe. In rita super sato no follow MC Omari Nash. Wakelo ni Prince Toby. Landa ni Prince Toby bino. Tidonje. Dongino watiego in gi mwatim donj ka chai manyi gina ne pim gi mari Prince Toby. To kokidwa to podi jomoko biro neno. Ini ngata jie. Muhit mana gomera no kende. Omera ne mwadwa no manye go social media. No omera. Baba no. Omera kawona biro yageta East Villa. Omera nyiri ba, marumbuga nyiri maber. Omera nyako beru mako yeni tingisa to jumia kelu ni jabaya otomera. Omera utugo, omera mari. Omera yegi kofi omera, ivinyo tumbego. Omera wetugo bana, ino wano di omera. You know what this Steve was simple boy? Okana what this Steve was simple. Askibo chana racha kwa kulia pima gani. Donga nyabe. Ber man. Choribu tango zamo kwe. Bwana pesa mora rito bwana, anyalo bet maber kata. Omera pesa mori rito. Omera rito kodonjo. Omera pesa paneli bita, omera bro loso suta to makoni ni. Donga ngizi. Pesa bro paneli. Omera pesa bro losa. Nyiri bro gamba. Sam nitie kimono konoga jothum. Nitie kimono konoga jothum nitie kaka jothum onego temango gi Kiswahili. Nitie kimono mene wachane bwana kama. Yes, wachane. Ena ngoja. Mar jothum mono obagre Kiswahili cha wachna gi chakoro. Mache kimono gore penye Kiswahili anu wachna. Dongina kanyenjo waru bana dongina no kuachandre kata lo moro chando wadala bwana. Wacha koro. Wacha. Ene Omera. Omera Prince da. Musa jakajala. Omera beduru joma beyo mena. Okunya we Lisa Toto. Jangolo locally known and internationally recognized. Uogi Kiswahili we got Coca-Cola go pinye mbele kame. Unatewe uruka pone jawangla mora bigojo. Tuboyo ne Kiswahili ariyomo kodi uoyo go give mongaige. Karwacho woche mbili. Aya sawa. Mani nuko ni odiwo. Aya sasa. Ereja vita abena kwa information. Alafu ndio sola okay. Solo wacha nipige moja. Alafu ndio nikuite uongo. Acha chape moja. Umejua ukianza kuongea hapa morali itaisha. Unajua sisi wanamuziki tunakuanga na juogi. Sasa juogi inaweza enda. Juogi inaweza enda. Omari. Omega. Yatini will go far. This boy is talented and will go far. Yeah, by the way, you will go far. Pesa, in fact, wamanya 250 kende shillings. Toromo panel biti. You know kidwa pesa mageni. Even though the transport makeni yaka. Transport. You will go far. Tema. Konfigiri ne rach muigi. To pesa maloso. Ini bere baba. Kofi be ni magitorax ka in sali to hengi chest. Sadi ko hengi chest. Wina ka hengi chest. Ida doka kofi ni chest. Kofi ni 6 pack matok chest. Kata wanu go kwa panga. Tuole motamo wage yangu Samon wapango 6 pack. Wapango lakini kwa chako pango gi. Wate mako pango to lit. Ne, jogita. Nene jagita bwana. Jagita chwa pete bwana. Chwa na matendo. Yani ngane look small ngego to me small lingewa ya unhengo ere small ere yi kawajawa choke
Aduh gigati. Ngawan. Aduh. Aduh gigati lagi nago mama. Aduh gigati lagi nago. Aduh gigati lagi nago yura. Apa sahaja gigati lagi nago. Aduh gigati lagi nago mama. Aduh gigati lagi nago. Apa gigati lagi nago. Aduh pan rikicin. Solo dia na watu bwana. Hii kitu haina jawa, haina bul, haina Iwacho ni ka Omari go. Iwacho ni sani ko ribiro ki vocabulary. Mo agodala baba gi. Aloji panorano. We uri krigi menya mokwongo. Sani ng'ama sani ji dwara bwana mondo tim go interview. Kawuono nyaka na adala. Ji gomba mondo tim koda interview. TV mang'eny ose gona simu nyaka television nikech kisungu miwa televisions, TV players, DVDs. People have called me a lot. They want to know about my dad nini for homecoming party. No, winji kisungu. No, godala. Victor sana locho kwa duluo. Magi ma godala. Kecho buko tike chetu. Oko winji liko bwana. Talk in English. I want to address the nation. And now this thing, what I'm saying is going to be not for a referendum, but for people. What I want to say is this. Say. Men. Things that men are doing is not good. Because a man will pull over the cabinet of a woman. Yes. They pull over the cabinet of a woman. We are getting, And after finishing doing the polygamy, she cannot help the lady child to bring up the esophagus of the will become of this lady. Why? Because clap your hands. Very good. Continue. You Kisungu say, do unto her as you want her to do unto you. Continue. Now, these people who are call themselves Bangladese. I want to talk to them in a few minutes. Can I talk or listen? Talk. Can I stop or go ahead? These people, why are they? Which part? Responsibility. Which part? Man for man. How which part are you going? Man for man. How responsibility. Responsibility. Okay. Let me do no tigo. You take responsibility. Continue, Mheshimiwa. Why the Bangladesh? Most of the time, they sing that they are responsibility. Not responsibility. I know what I want to speak. Don't talk today. Talk. Today is another day. Talk. Who? For who? Just talk. Talk a lot. I'm speaking fluent English. Don't disturb this the camera people. Yes. It's a jam. It's a jam. Say sorry for inconvenience. Sorry for inconvenience. And now we want to take you to the next level. Najok mosamoro we ni korona ngat ni gima wacho kanien gima is very fake, please. Ananya logo mu toka mu. Yes! Makofi. Very good. Clap for our lead. Bwana kumia kamera. Dongo ndele be upa muka. Wala pa mo maliit ba. Ndele. Bani wacho nan jaja bana in wabiro mokodi. Mana kaka neno no endo mani luongo ni jatend jo Angla masani ni luongo na luoji panoran iwinjo kako brief kanyo wacho ni ati second briefing dhi bedo machiegni. Keep on following waluo aluoji panoran obiro gi gik manyien kasani to tuone gimonyalo wach maber kabisa en mana kizungu ka wan ka ende gi Lex Entertainment jok
jok motelo ne kanyo endo mowinjo kaka Luoch wacho Kisungu. Kia nang'o minyalo wacho Riko? Iwinjo Kisungu mar Aluoch Panorama? Aluoch wacho Kisungu maber, awinjo responsibility. Awinjo wacho nyaka ginene cha bende en Kisungu. Inconvenience. Ong'iyo onyago ya. Keep on watching. Wakelonu kachacha endo gik mopogore to channel en mana chiel kende modong weri go kiking'i. Iluongo ni MC Omari Nash. Yes, MC Omari Nash. Bwana daku wach gino mateko wachora gi chien mondo koro uyude te bwana. MC channel mar YouTube mane ma ji watch luo ka endi en mana MC Omari Nash. Bas, in moke watch no bwana we one Omari Nash.